Ochopo kanyo sa 12 mar okinyi oyawore Nyakwaramugi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Ageno ni chiew maber kendo en okinyi machielo majaber mochakwa romo e chenro mar Upiny. Nyakwaramugi Ajwang' ageno ni bende isechiew kendo ikori mar dhi e kari mar rak. Kata kamano moko kuom be nang'eyo no sechiew okinyi ma kawuono kiiko nyathi mar mondo mi odhi e skul. Kaunti ma intiere kata gweng' ma intiere ochiew nade. Bore Nairobi ka wachiew e yo makare kendo sani wanyalo mana wacho ni koyo ema betin kata kamano koth to onge bore Nairobi ka okinyi ma kawuono. Inyalo nyisowa ni gweng' ma ichiewe to piny oru e yo machalo nade. Kaka pile Nyakwaramugi Ajwang' waiko ni chenro ma iye lach. Bang' ma abo bedo ka kelo ni weche manyien. Bang'e te nonro mar gazet mar The Standard kod Daily Nation weche magimiyo pek anno ka opogore. Daily Nation omenyo weche ma otudore kod chike manyien mago maduola mag ochung'ne keto arita makare e apeyni mapacho kae mano NTSA oketo mano kotudore kod fai mago ma ichuogo jogo ma oketho chike mag apaya. Nyaka sani koro nitiere ng'ur makoni kod kocha kotudore kod fai makamago. Kopogore kod mano wach machielo mano ka gazedni mano ma Daily Nation omenyo okinyi makawuono en kotudore kod tudruok kata winjruok ma duond bura mar ODM dwa donjo kod duond bura mar UDA mano motelo ne yiero mar 2027. Wang'eyo kanyo no odiochieng' manyoro duond bura mar ODM kaachiel kod UDA ne nitiere kod romo kama bende koro ni ipedho lipot ayanga mano mar agenda 10 madongo mano chwe kogno higa mokadho kod jatend piny Kenya William Ruto kod mosenindo ogai machon mar ODM Raila Amolo Odinga. Nyaka sani koro ni nyiso jo Kenya ni to kuom agenda 10 gi wasechopo kanye. Kopogore kod mano bende UDA kaachiel kod ODM ne owinjore ni gibiro bedo ka giyiero aput mano mar jokanyo 8, 4 mar jo ODM, 4 mar jo UDA mar mondo mi obi obede mesa oporane wach ni to manifesto mag UDA gin mage, manifesto mag ODM gin mage mar mondo mi gine kaka ginyalo loso riwruok mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Mago duto Nyakwaramugi Ajwang' ibo bedo ka iyudo e gazet mar Daily Nation. The Standard to koro kete ka ni pipeline the truth. Picha moket ka en mar jatend piny Kenya William Ruto kod jatend piny Uganda mano Yoweri Museveni. Mago kotudore kod weche go mago mag Kenya Pipeline Company IPO makoro sani koro luoro nitiere ni seche moko keto kata uso moko kuom shares makamago nyalo gore e Luanda. Kata kamano mago duto ibo bedo kiyudo e gazet mano mar The Standard. Bang'e tabo bedo katai e twak mokwongo e chenro mar Upenya. Winjruok e kind duond bura mar ODM kaachiel kod UDA dhi bedo yo machalo nade. Agenda 10 madongo nitiere moko kuom gigo mosetima, moko kuom gi pok otim. Jatend piny Kenya odiochieng' manyoro noyango ni nitiere omenda mago madirom bilion 2 makoro osegol oko kata ibo bed ka itiyo godo e chulo jogo mane oyudo hinyruok makoni kod kocha e kinde ng'anya. Abo bedo kae kod okila kaachiel kod jonon weche mag siasa mar mondo mi wang'iane ni to winjruok makamano obro bedo e yo machalo nade. Bang' mano kawuono en chieng' tich adek ibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jael Lieta kama bang'e George Bati bro bedo katai e twak e chenro mar mbako romo kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7 mano mar odiochieng'. Omiyo chako tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Bed koda nyaka giko kendo magi thuond weche manyien okinyi makawuono. Tulipata watu 31 ambao walihusika katika ile ajali waliletwa hapa katika hospitali ya Webuye. Kila kitu ilibebwa, tulibaki vile tuko. Sasa hizi kusurvive ni kama uko na rafiki unakaa kwa rafiki, kama uko na ndugu mahali penye hapa kuathirika unakaa huko. Hatuna chochote. Nguo yenye tulikuwa tumevaa ndo tulibaki nayo. Broad-based government started long before the 10-point agenda came. There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we met the commitment to them.
Nyakora Mugiajwang' machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduora. Safar mar loso riwruok mar siasa e kind ODM kod UDA ogoyo okang' maduong' bang' bura mar duond buche ariyogo podho paro mar chuogo aput mar jolony madhi telo ne tayo twak makamano. Aput makamano mar ji ang'wen mago mag ODM kod ji ang'wen mamoko mago mag duond bura mar UDA dhi bedo gi ting' mar nono manifesto mag ODM kod UDA, ndiko dwaro mar kweth ka kweth, ndiko winjruok kaachiel gi chwalo weche ma duond buche ariyogo ok ochopo e winjruok ne jatend piny William Ruto kod Dr. Oburu Oginga. Jafombo marwa mar siasa Chris Owino leronwa mathoth. Ng'weloso riwruok mar siasa kind ODM kod UDA motelo ne yiero mar 2027 osechakore bang' romo mag jood bura mag sirikal manywanda podho paro mar chugo aput mar jolony madhi chako twak makamano. E romo mane obage karo maduong' ma KICC e bore Nairobi, jood bura gi duol achiel ogoyo tik paro mar chugo aput mar jolony aboro madhi tayo twak makamano. It is my request and that of the party leader of ODM that as a way of now progressing our consultations in line with the authority given to us by the organs of the party, that this PG endorses the formation of a technical committee to now take the process forward of 4 members from ODM and 4 members from UDA to craft for the party leader of ODM and myself a technical committee to put together how we take this process into the future as recommended by the party organs of the 2 formations. And we want to ask this PG to agree that we form a technical committee of 4 members each from UDA and ODM to take this process forward. As many as of that opinion say aye. As many as of a contrary opinion, if they want to say something, they have nothing to say. We are saying we want to go to Canaan through Singapore. That Singapore used exactly the same methods we are using, including the infrastructure fund. Kalure gi director maduong' mar ODM Dr. Oduor Ong'wen, aput makamano dhi kolo manifesto mag ODM kod UDA mar keto e mesa chenro mag dongruok magichano miyo jo Kenya pone giloso serikal tok yiero maduong' mabiro. Aput makamano makuku mar tende dhi bedo e bwo director maduong' mar ODM Dr. Oduor Ong'wen kod nyawadgi mar UDA Nicodemus Bore dhi ndiko piny dwaro duto mag ODM kod UDA kaachiel gi weche mantiere winjruok. Poni ODM kod UDA orem chopo e winjruok, aput makamano biro chwalo weche makamano ne jatend piny William Ruto kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga mar bedo gi duol mogik. That as many as of the opinion that they agree with the decisions of the organs of ODM and the organs of UDA on the process of engagement between our 2 formations, as many as of those who agree with the decisions of the organs of the party say aye. As many as of a contrary opinion say something? Nothing. Okay, they said nothing. Kakayo mar bedo gi duol marome aput makamano, ODM kod UDA dhi bedo kod jokanyo ang'wen moro ka moro. Tend ODM kod UDA igeno ne dhi gwelo jokanyo mag aputno e ndalo machuok mabiro. Weche mag pogo lemo mag telo kind duond buche ariyogo biro bedo ting' mar tend ODM kod UDA bang' aput makamano tieko tije. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. La oyango ni otengo maromo siling bilion 2 mar chulo oganda mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo. Magi oyangi e kinde sidho report mar mise 10 mane oketie winjruok e kind ODM kod UDA. Walter Nyambaga nigi mathoth. E kar bagorombe ma KCC Nairobi, romo mane okelo kanyakla jo od bura mag ODM kod mag UDA, mocho e kom kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga, kod jatend piny William Ruto mar UDA. Ka ema komiti mane omiting mar jiwo keto en mise 10 mag bero Kenya kata 10-point agenda
Mochwale lipodgi report maulieko weche buora kachiel kuom wechego wuok e tengo shillings bilion 2 ne chulo jok mane oyudo hinyruok mag ng'anyo kochakore 2017 nyaka sani. We did not even stop at 2013. We went back all the way to 2017 to make sure that all those that were affected by protests from 2017 are now captured. So we have already identified all the people in there. We have provided resources. You will be approving 2 billion shillings to make sure that we have the resources to compensate those people. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga kod jatend piny William Ruto onyiero jok makoni misi aparo ngunyore lo kendo chope giko gino moduono sirikal mar manywanda. But there are people who thought that this report is the one which formed the foundation for establishing broad-based government. Mr. President, I want to inform the country that broad-based government started long before the 10-point agenda came. There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we met the commitment to them. We did not make the commitment to them. We met the commitment to the people of Kenya. And our responsibility and reporting is to the people of Kenya. Ruto kasiro lipodno chiko spika mar od bura mamalo kod mar Senate mondo los aput madhi luwo matut kendo keto e tim gik motende kod chike mar chopo kare lipot mar mise apar. We must now accelerate the passage of the laws that are there in Parliament. And I do recommend that we establish a mediation committee, a broad-based mediation committee, to negotiate between the two houses of Parliament so that we can fast-track whatever is remaining of the 10-point agenda. As you know, that some of us have been very concerned about the issue of victims, and I'm glad that today they've gone on record. Apudno cholo weche apar kod achiel mondo ketie tim mokelo kanyakla chuogo kamiti od bura marango keto e tim chike mokwamo od bura mondo kadhi lipodno mar NADCO mapod odong'. Rango ratiro mag oganda kanyakla kod weche mamulo loch gwenge. Apudno dwaro ni mondo ketie tim chuogo chike mag counties kod siro duol matayo yiero pacho ka IEBC e kind mamoko. And this is what we've come to do this morning. Give the implementation status in terms of each of those 10-point agenda. To promote access to justice, the Independent Policing and Oversight Authority should conclude investigations into complaints within 6 months and publish its findings. Mageti mreka Governor Masia James Orengo, total kod kuku mar ODM kod UDA, kase ole podno ni orem chopo winjruok manenie kind Raila Odinga kod Ruto. Raila nowacho kendo 10-point agenda ni nyithiwa manomaki manonegi mondo we manonegi mondo joma nonegogi mondo donjnegi mondo otwegi to manotho anyuolagi mondo yud compensation. Giseyudo koso pok giyudo? Be giseyudo? Wenge koro rango od bura kamochwali lipodno ne kweth od bura mag UDA kod mago mag ODM kabine biro ketie tim. E kinde ma put nogo mar misi apar bendo med dweche 2 mar chopo tichgi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Obila yango ni kwan jogo mosewito ngimagi tok koth mapek ma tich abich e pachoka osechopo 49. Familia 2,624 bende odong' maonge kunde dak, kata sende obila 16 bende oula oseketho. Jafombo marwa Ojuang Barcelona lero midhiero ma pod jodak ma Nairobi yuago bang' kodhno. Midhiero mar oula en midhiero ma koro osekelo lit, lal kod kuyo ne oganda. Nyaka kawuono ji 49 oyang ni osetho ka familia 2,624 odong' ma onge kuonde dak. Ripot mar obila bende yango ni tesende 16 mag obila oula oketho. Bang' koth mapek ma tich abich juma mokalo, oganda pod kwano lal e boma ma Nairobi.
E kar dak ma Kingston mayudore industrial area e boma ma Nairobi, wayudo Beatrice Nyanchama ma ikonyo kod jirendege golo gik moko e ode. Nyanchama en achiel kuom jogo manyocha otony e ula mapek manyocha oywayo oganda e boma ma Nairobi. Sasa hii mvua ilianza tu kidogo, tukaona tu sio mvua ambayo inaweza kutuaffect. Tukaanza tu kutoanisha vitu tukiweka kando tu kwa meza ama kwa kitanda. Kwa muda kidogo tu tukapata mvua maji imeanza kuingia kwa nyumba, ambapo sio ile mvua ambayo tuliona inanyesha. Lakini ilikuwa tu maji inakuja. Sasa ile kitu tulifanya kutoka nje kuangalia, tukapata maji imesafika ni mingi. Tukarudi ndani tukatoa watoto nje, tukaanza tukapanda kwa stairs. Hata wenye tuliacha nyuma zetu tunapoenda kuwachukua mvua imesaa wafika wasingo. Beatrice ma en min nyithindo adek wacho ni pod girito kony mar sirikal mondo gichak ngima. Pale tunataka nyewe usaidizi, maana hatuna vitu ambao tunasalalia kama mattress, mablanketi, kile kitu ingia kwa maji. Hata hiyo mattress hata ukikauza inanuka sewage. So sina usaidizi, tunataka usaidizi. E kar dak ma Kingston, moheo familia 100 nyocha oyudo midhiero mar oula no. Ilikuwa mwendo wa saa 2 kuelekea saa 3 usiku. Nilikuwa kwa nyumba nakula sapa na mke wangu. So nikasikia watu wakilalamika maji. Kwa sababu kulikuwa na mvua na bado ilikuwa inaendelea kunyesha. So mimi kufungua mlango kuangalia kwa jirani, maji inatoka kwa jirani. Ikikuja maji yenye inatoka mingi kama ya mto, inateremka. So mimi nikaambia mke wangu ajaribu apande first floor. Yeye akae huko, mimi niangalie naweza toa nini kwa nyumba moja ama mbili. Kumachielo, wekambi mayudore machiegni kod kar dak ma Kingston kwano lal mohingo shillings milion 200 to koth mapek ketho mwandugi kendo omiyo pok gidok e tich kendo. This issue of flooding happened on Friday night when water started coming in from around 8 p.m. Of course the rains were all over, but this time they were quite extraordinary. From around 9, the security guard called us and informed us that the factory has already been flooded. E county Mabomet, familia moro mawuok Motingo pod manyo ringre nyathigi mawachore ni pinyocha oywayo ka otemo kalo aora Nyangores chieng' tich abich. Na juzi madivers wamekuwa hapa wakimsakanya ndugu yetu, lakini hatujasaidika. Ojwang Barcelona, Ramogi TV. Anyuola moro owito ji auchiel e masira mar apaya manyotimore otieno manyocha e alwora ma Malaha e apaya ma Webuye kochomo Kitale. Anyuola mar Ezekiel Sipala noyudore masirano e kinde mane gidhi bedo joneno e masira machielo kama apiko moko notumore e dier ndara. To kaka ripota marwa Simfros Okinda leronwa, ji 15 nowito ngimagi kama moko 16 noyudo hinyruok e masirano. Lit Gikuyo kwa gweng' ma Malaha, kaunti ma Bungoma. Anyuola ariyo ywago joga gi manie kind ji 15 manyowito ngimagi. Masira manyotimre odhiambo mar chieng' wuok tich Jumane e apaya ma Kitale kochomo Webuye. Nilikuwa nimekuja kutembelea mama yangu jana. Niliposikia nduru kukimbia kupata, nimepoteza mama yangu, nimepoteza mandugu zangu 3 na nimepoteza jirani mwenye amenunua kwetu na nimepoteza mtoto wa babangu mwingine. Watu 6, familia moja. Masira no noyudo jogo kinde mane gidhine no masira mane rikotimore e apano e kinda piko ariyo. Huyo ni mzee yangu. Ameenda kuokoa watu waliumia kwa barabara. Sasa yule alikuwa ameenda kuokoa watu. Sasa akapata ajali. Trela ilipata juu ikapita na yeye. Kwa amesungumza hata mimi siku mwezi wa Ramadhani hata alikuwa anafungua. Ndiye alikuwa tu ameswali amemaliza. Amekunywa chai ndiye anakula ile chakula tunaita futari. Hata yakuwa amemaliza kwa sahani. Ile tu kitonge ya kwanza hiyo. Na akakimbia kwa barabara. Mimi ni kitu aliniambia tu tulikuwa tunafuatana, akaniambia mlamwa rudi ufunge milango. Na kama singerudi nyuma kufunga milango hata mimi ningekuwa maiti. Record report marobila pikipiki ariyo no tuomore e alwora mar Malaha e kar sade kotieno mar chieng' wuok tich. Tulikuwa kwa bike watu waino, tulikuwa tunatoka Misiu. Tulikuwa tunakuja huko Webuye. Sasa
Tulikuwa wanne, kuna kijana alikuwa nyuma yangu. Sasa Nissan ikatokea nyuma ikamgonga, yeye akakufa, alafu sisi tukaanguka kwa mtaro huko. Hao wenye walikuwa wamekuja kutuokoa, nasikia sasa lori ilikuja nao, ile harakati ya kuangalia ndio lori ikatokea huko ikapita nao wote. Nitiere jomano ringo mondo res jomano yudo masirano ikindi matrela moro no wito break kendo biro tumo jomane temo reso jowadgi mano tum kod apiko. Mimi vile naongea hivi ndio nilibeba kwa pikipiki, kampeleka hospitali, kamshughulikia, nikarudi nikaanza kubeba watu kwa pikipiki nikawapeleka hospitali. Kwa wale wenye nilibeba kwa pikipiki, mmoja peke yake ndio bado anapumua, lakini wale nilibeba wote wameshaenda. Ji apar no wito ngima gi kanyo ka jomoko no ringo de od thieth mar Webuye County Hospital. Kati hawa majeruhi 21 madaktari wetu na wahudumu wa afya wote katika kazi ambayo walifanya ambayo ni nzuri, tuliweza kuokoa maisha ya watu 16. Watu 5 walifariki wakipata matibabu hapa katika hospitali. Mmoja kati ya 5 tulijaribu kumfanyia upasuaji lakini hatukufaulu, alifariki akipata hiyo huduma katika chumba cha upasuaji. Ringre jogo kane karkano ringre ma Webuye County Hospital. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Malo ore mchungo keto etima chik ma NTSA okelo mar kumo joketh chike e apaya ka okalo e yor ote machuoka kendo goyo gi fuai kanyo ma bang' jokenya moko dhi e doho mar kwedo chikno. Matimore ka NTSA omedo nyiso jokenya ni chikno dhi konyo e reso piny kaluwore gi masira ma kinde ka kinde e apaya kendo dhi golo mibadhi ma okwako sekta mar wuoth. Jafambo marwa Lydia Okeyo nigi ler mar wachno. Duol marango chike mag apaya NTSA nyolando kete tim chik mabiro neno ni joriemb nyamburko oluwo chike mag apaya ka kum mar ketho chikego biro bedo fuai mar chulo menda kanyo. Kata kamano, jakenya mabende en dereba Kennedy Maingi Mutwiri odhi e doho kendo mako bura ne NTSA kod aton jener ma pachuka ewi okang' mane NTSA okawo mar chugo chik makamano. Mutwiri ne dwaro mondo mi doho gol chik machungo chik makamano tiyo, kowacho ni okang' makamano okoluwore gi chike mapachuka kendo odhi ataro gi ratiro mag oganda, kwayo mane doho orem chopo kare. Mutwiri wacho ni chike mag apaya kare 403 gin chike ma ka okethi gi joriemb nyamburko to owinjo tergi e doho mondo mi makne gi bura, to kuwinjore go gi fuai makanyo kapok doho owinjo buchgi kendo winjo kao ya kuomgi giwegi. Owacho ni goyo fuai kanyo ne joriemb nyamburko miyo NTSA donjore tich ma ok margi, tich ma doho owinjo bed ne timo ma en kaluwore gi chik ma pachuka wang'e 159. Do kata kamano ok ochungo kete tim chikno ka burano ibiro winj tarik 9 dwe mar 4 higani, kama doho biro chiwo yo ma burano biro luwo. Eseche gogo NTSA kokalo kuom director mar Nation Kondiwa olero ni ageta mar chikno ok en choko omenda to en neno ni chike mag apaya oluwe pachuka. Olero ni giseketo rameny kata wang' didi makoro biro mako pichni joriemb nyamburko kod apiko maketho chike. There's a lot of negotiation when it comes to traffic violations, and it has been proven worldwide that the moment you make offenses and violations negotiable, you set the standard too low. Bringing certainty and deterrence to that process actually makes people behave. Olero ni wang' dedego biro mako sama jariembo ketho chik kilomita adi ma okadho godo kit ng'wech ma chik oyie, kendo ibiro orne jariembo tipo mar nyamburko mare kata piko mare pono ni en kod ng'ur. So we charge the vehicle owner will produce the driver, because we believe no one can drive your vehicle without your consent. Definitely you must have given out the vehicle. So that is the concept. NTSA wacho ni joriemb nyamburko moketho chik biro chudo kokalo e bengi mar KCB kabang'e biro ket chenro makare mar kawo fuai. Chikni biro e kinde ma masiche mag apaya osebedo ka medre pachuka ka higa mokalo kende ji 5,900 ne owito ngimagi e apaya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.
Man en jalup jatend piny Rigathi Gachagua okwedo muko ma itayo e kuonde dak mopogore opogore e alwora mar boma ma Nairobi ka okoni okang' makamano thiro jo ohala. Bende ochayo tend William Ruto ma okoni olokore kendo timo gik moko ataro gi singo mane ochiwo ne jo Kenya kane podi omanyo tend piny e kinde mane okoni onge ja ohala ma ibiro muk kare mar yuto. Gachagua okwedo muko kata muko kuonde uso e alwora ma Githurai, Roysambu, Dandora kod Uhuru Market. What is even more troubling is the glaring selectivity in the application of the demolition orders. While the government moves with a remarkable speed and force against kiosks and small stores owned by struggling Wananchi from the Mount Kenya region, other large and well-known establishments that sit on contested public land remain conspicuously untouched and rarely discussed in the same breath. Why can this remarkable government energy be used to unlock drainage in Nairobi and streamline disaster management in our cities? Migao mar thieth okumba mar thieth mar SHA, duol mandiko jopuonj TSC kachiel gi riwruok mar jopuonj mar Kupet oromo mar kelo winjruok e ng'ur ma osebedo e wi thieth ma jopuonj yudo ka itiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Jafwambo marwa Judith Omondi lero mathoth e wi winjruok margi matemo duoko geno ne jopuonj e wi thieth margi. Wabiro golo jopuonj e klas. Odong' mana ndalo 2 kende to jopuonj e bwo riwruok mar Kupet chako ng'anyo kaluwore gi singo mane gichiwo juma ma okalo. Kata kamano, migao mar thieth ka otelnegi kod jatend migaono Aden Duale obago romo kod tend riwruogni, okumba mar thieth mar SHA kod duol mandiko jopuonj TSC mar dino ne ng'anyoni. E romoni winjruok obedo mondo mi SHA ochiw thieth kaka winjore ne jopuonj mayach. TSC ochiw ndikruok duto mag jopuonj ne SHA, loso komiti e kaunti ka kaunti mar loso ng'ur mag jopuonj, kaachiel gi konyo jopuonj ma nengo thieth oheo, to osekalo omenda ma SHA chulo, ng'ur ma ibiro chwal kokalo kuom duol mandiko jopuonj TSC. Health facilities are the major culprit because they are the ones who are sending our teachers away. And with this kind of engagement with the CS, his team and SHA, we have now seamlessly agreed that these facilities must be under radar. Make use of the call center where teachers, where we have staff, both from SHA and TSC, to respond to your queries. Kata kamano e weche sir mag omenda, ne jopuonj ma oyudo hinyruok kod ng'ol e kinde tich, manie bwo Group Life Cover, kaachiel gi Work Injury Benefits Act, SHA ok bi chiwo, kendo TSC owinjo bag twak kod migao mar omenda mar manyo omenda mabiro chung ne mago. We are going to operationalize the last expense benefit under SHA. So SHA and TSC will immediately establish a prompt and seamless claims process for the last expense benefit. However, we wish to categorically clarify that the Group Life Cover and the Work Injury Benefits Act, called WIBA, provisions are not administered by the Social Health Authority. Benefits that were still pending, we will activate them and they will get their benefits, including last expense, IVF treatment, among others. E kinde ni bende Duale ochiwo siem ne ute thieth mariembo jopuonj kod jokenya mamoko, kata bed ni owinjo gichiw thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA, okoni ndalogi okwan. If we find that you have denied Kenya his basic constitutional right to the attainment of health care, not only shall we suspend you from the portal of SHA, we will go further and deny you the license to operate that. So you are denying a patient who is sick, who can die anytime, because of your greed that SHA has not paid you. SHA will pay you in accordance with the law, and the law says payments will be done within 90 days. Nyaka sani jopuonj ni kod dweche mahawa abich e okumba mar thieth mar SHA, kendo TSC koni magi gin mana midhiero ma ibiro tieki kaka ndalo medo sudo. Judith Omondi, Ramogi TV.
Nyakora Ajwang gi report mar Judith Omondi emachopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. To mana kase nyisi ni chenro marwa podi ielachi. Ena mar mondo mi akaw mana yoyo madundo gi sani. Bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch bro bedo katai e nonro mar gazet. Warom kendo kango chopo kanyo sachiel kamanga tai e twak mokwongo e chenro mar Upiny. Kik idhi mabor, oriti masani, nyenga Joyce Odur. Chakre Donam Lulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kardak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo hala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakora Mogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo ichopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich tudhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kamwakelo ni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwak kod ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wan. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo meloma mar chak. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Nyakora Ajwang tich abich ka tich abich kachopo saa 4 wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag luo benga luo rumba. To kachopo saa 5 wakelo ni ajawa maliet pass. Asingo ni chunya nyaroegi. Kakisemi nyono Nyakora Ajwang abiro e ground takelo ni ngero mar juma kadonje ground kata wuoyo gi mafans takelo ni kaka pachgi chalo. Ngero ni isewinje kanye to oseti kode yo machal nade. Kokale chenro ni endi e redio Ramogi Kawa tudore achiel kachiel ka wariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gi eki magocho live ka tokeno 10 live band mochiek nyaka macha tonga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama tekni tiluonga mane ngeja the entertainer. Nyinga en Solomon Atito Kapaya gudi kete manaka. Koba. Piny chalo chiro. Igo enengo. Ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo Nyakora Ajwang madwaro duoko to ka emwabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai.
Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando oganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mbakoromo Iwacha Tich Adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok ni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen saa 2 okinyi. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nok ang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Waye donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2 gi dakika 15 otieno. E chuny weche duto, rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach Tich Abich ka Tich Abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijendo wuon gine ma oningo gichak mobilize themselves, gi support each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wa negotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi, mondo ging'e ni wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Nyakora moga jwango yaure kino machiegni chino mar opindi nyimon kae gazet kawuono kono no gazet okinyi ni ma kawuono kae chiewe machal nade kama intiere be iseyudo gazet mar machiegni kodi ka intiere Kisumu galora mare jok mantiere bunge la wananchi kacha usechiewo usechopo kar kacha koso rito chieng' odonji Kisumu koth go koso uchiewo nade kawuono kanyo jok mantiere Ng'awa Street wacho ni kacha gazet useyudo koso podi jok maneno ka nitie Mombasa bunge la wananchi bende usechiewo bunge la wananchi ma Homa Bay kod Migori uchiewo nade okinyi ma kawuono kanya koro mojong wono nu gazet okinyi ni waliek ne lieka mantiere iye ka waledhe aledha ka mondo ibed gi siso mano mara some adhi bedo kaka tai e nonro magazet okinyi ma kawuono tok winjo weche manyien kod nyodo Joyce Oduor anyinga Cleophas Oluoch jagisimo kanya kod mokiewo nyaka Chisango tantiere kae kod Moses Ochieng mabende jafwambo wadwa kae mabende wamedo luwo go gazet okinyi ma kawuono Moses oyawre kendo machiegni chiewo nade oyawre nya Cleophas
amoso nyikwara bogi kamoro amora ma gintie noyawre. Kamano weche thoth ahinya kiwacho ni kae wan gi gazet ma Daily Nation kod mae ma The Standard. Udaranga ne ite mokwongo kanya kuromo gi jok mar mondo mong'ane ni gazet ma Daily Nation ka to chal nade mano ka wantiere kode kar ka achiel kachiel mar mondo mi wanone ane ni to iwache nade. Wachako gi wach mantiere piny kar ka ang'eni malo ka nitie weche moko mopogore opogore ji auchiel ji mano malo kae matin ang'eno miye pek ite mar adek ang'wa yude e yo makare to wacho ni nitiere anyuola mano manigi ji auchiel mowito ngimagi e masira mar apaya motimore Webuye maweyo ka ji 15 ne owito ngimagi tok lori moro bende tuomogi kacha. Nitie weche mamoko bende mabontiere kar kanyo momak kod fwambo mano mar Nation ang' isome e iteno mar 5 to ka waridore piny kar kae nyakura Mogejwang' kae mantiere sigana machielo kae madani mondo mi warangi ma bende nitiere ka omiyo pek ite mar 2 Moses kod mano mar 3 mae NTSA nogolo paro mokwongo kama giwacho ni onego bed ni ikete tim kaka imi instant fine iketho ti ichulo mana sano onge dhi mabor kamen ka jiorni mana message gini kacha gi tipo kata magwang' dede kata CCTV mano man gi teko mathoth ahinya. Cleophas, NTSA osea mabor gi wach mar keto iluongo ni sanity e apayawa madongo gi. Kenya paro kochakore 2019 mane gigoro BRT nderni madongo dongo mondo oiz traffic to gi jok ma timo njore jok ma temo keto weche mariche apaya seche magi gine, lakini ineno ka sasa ya magi temo come up gi ideas magi gine gi magi keto iyo malere nderni wagiti yudo ka jo piny nigi nitie ka ginene gin gi resistant moro ma ok gimiye full acceptance gi dho ngere. Koro yudo ka ng'eny ji oko welcome gine magen TSA ni, lakini king'iyo pinje mang'eny moseendelea kata maoko mag jo wagunda gi en gima nitie kendo en gima tiyo kendo en gima osekete tim ma aneno kaka piny kaka bombe wa madongo dongo gi en gima onego bed ni sani wasechako kete tim makoro en gima koro dhi mbele. Lakini waneno ka sani nenore ni koro ginyono piny ni nyaka wang' ni gitime koro warite mondo kaka odhi dhi. Mano wach mantie kar kanya koro Mogejwang' itno mar 2 kod ite mar 3 tang'e nitie machielo bende ma kirango iye kacha ite mar 7 ang'ene kacha gwandruok moro mosebedo ineno kanyo Dr. Masi Mwangangi ma bende nitiere kar kanyo ka oket tipone en romo mano kelo migawo no mano mar thieth kod jogo mane sekta mano mar somo kata mar puonj TSC kachiel kod riwruoge mag jopuonj ka gitemo rango gwandruok mosebedo shauk ti ne jopuonj mamoko midhiero ma bende pod giluwo en moro ma bende omi pek kar ka kiwacho ni ero Duale bende ite mar 7 wacho ni onge pesa molal mago mag SHA mano maromo bilion 50 ka osebedo kacha kilioko. SHA osebedo en news nyaparo kan mowuok e NHIF to wabire SHA osebedo gi en ga chiedh nadege kon gi koni ma jopuonj gin quite a number karibu 400,000 mag kupetgi. Koro nenore ni jotendgi gi ok gi mor kaka gisebedo ka giyudo thieth. To nyaparo chien kachacha jopuonj ne nigi special insurance cover gi mane en private mane nenore ni ne ok tergi marach ka gi compare gi SHA. Koro nenore ni ka gi dhie od thiedhe gi yudo thieth nenore ni ok chop ka gi compare gi manche insurance mane gin go mokwongo cha. But all in all jopuonj gi play gin gi teke e gwengewa kendo e piny mawantie kendo e yore mang'eny. Koro nego bed migi thieth mowinjore e yo makare mondo gitem konyo nyithindwa. Mano ka gibedo kaka en penjo maduong' mantie kar kacha e iteno wacho ni Duale oromo kod jotelo mago mag Kupet mano odiochieng' manyoro somene e ite mar 7 sejano ndi kanyo koda Linet kachiel koda Kamasi Simiyu kaka machielo kae sigana
machielo mantie bathe kanyo wacho ni onge omenda manolal manoka SHA mano ite no mar 7 Nyakura Moge Jwang'. Wadano ranga ne ite ma iye kar kae mano mapod kirango anyuola moro mane okalo mapek ahinya iwacho ni gin gikuyo giwito jauchiel e anyuola gi mano Nyakura Moge Jwang' so mane kacha ite no mano mar adek iwacho ni Scene from Hell wacho ni track order that claimed 15 lives in Webuye mano mantiere kar kacha Nyakura Moge Jwang'. Ka piny kar kae nitie sigana moro ma mano ite no mar adek house team okay sale of government shares in Safaricom Edwin Mutayo ndike kar kae ka koro sani iwacho ni od bura bende koro mano komiti mag od bura koro puodho uso mago mag shares kata pok mago ma sirkal ntiere godo e kambi tudruok mano ma Safaricom kiwacho ni kae bende ntiere singo mochiw gi kambi no mano mara Vodacom ma bende koro medo stake mare kata shares mage kambi mano ito mar adek Nyakura Moge Jwang' kaka magintie achiel kachiel kirango ito mana ng'wen kae makoro nitie sigana machielo mar siasa ma bende ne warango kendo wamedo pod luwe kar kae. Nyoro ne ntiere komiti mano mosebedo kacha kaluwo ka iketo e tim Nyakura Moge Jwang' ka iketo e tim NADCO report wani 10 points agenda ne girado kendo kanyo nitie moko mano wach ni ero 2 billion en pesa moseket piny ahinya mag neno ni jogo mokalo liet mag siasa kendo hinyruok mikelo kod obila oyudo chudo makamago ma en wach mosebed kacha kidhira achiel kuom weche mantiere NADCO report kacha. Cleophas en gima ber ne jowa manoyudo hinyruok bang' yiero joma oyudo hinyruok e ng'anyo ma yiero mar 2022 pesa ni wan gi geno ni odhi konyo joma no oyudo jogi manolal joma noyudo lal e ohala joma nowito jogi but ka wadhi mbele komiti aila gi pinywa ka osetem kiketogi kendo seche moko iyudo ni pesa ma kama oketi lakini oko benefit the right people mane oyudo lal koro wa hope ni this 2 billion moket ne jowa manoyudo lal e ng'anyo matok yiero mar 2022 dhi chopo kendo okel lokruok e ngima yudo family no dong nyithindo moko ne dhi sikul joko nowito ohala gi weche mang'eny notimore ma ok wanyal donjo sani koro ineno ka 10 points agenda gi this was my ema wacho ni gima ne duong' ahinya mane joma noyudo lal gi ka ginya duoknegi ngimagi kama ne nitie koro mondo giyud kaka ginyalo dhi gi ngimagi mbele mondo jore giodhi kaka ne nitie. Kamano bende kiwache kar kanyo ni en okang' moro ma okaw ok ni mar duoko ngima to ngima koselal jogo mowi chien bende dong' kacha kod paro mago ma opogore Nyakura Moge Jwang' mane somo iye kar kanyo kodhi nyime waranga ne ite machielo ka Nyakura Moge Jwang' ite mar 10 kanyo mantiere wacho ni how rogue developers contributed to flooding mano midhiero mar koth ma bende nokelo lal mangima miwacho ni nyaka sani oseidho nyaka 49 kantiere anyuola ma oyaw 2600 ma bende sani odong' kaonge kod miechegi kama gintiere. Mokwongo wacho ni nitiere illegal dumping machielo kaluwo ni blocked rivers unchecked construction ma koro kamoloko kuonde ma oula onego bed ni kale okelo kamoro mabedo kacha ka en ma wito ngima kata manya bedo kacha ni okelo midhiero ne oganda mathoth ahinya en koth manyone ka chieng' tich abich mokalo. Cleophas waseyudo lal jowa noyudo lal kendo en wach malit ahinya ni ji 49 owito ngimagi to ji 2600 be koro obedo disrupted mag ngimagi ok nyadhi mbele kaka nitie lakini nitie penjo monego wapenjere kaka bombe madongo dongo gi ni bende nitie warning mane jo meteorological ogolonwa ni koth dhi chwe to kane nitie warning gi ang'o mane joma responsible e weche mag keto chenro makare otimo koro onego bed ni kama koro warning osegol mowach ni nikech anya paro ute mag fwambo gi days weeks moko kane pok koth ochako chwe ne giketo warning ma ging'isowa ni koth dhi chwe koro ikruok onego tim koro nonego ket gik moko ma e yo makare drainage olosi gine molo block rivers ogol maber mondo wane ni ka koth ochwe to pi
yudo yo moluwo. Encroachment osebedo e bombe wa madongo dongo kendo en gima dho kisungu wacho ni it's hard not to crack ne sirikal. Koro it's high time mondo county government to come up with policies kapok ng'ato chako gero nikech oula ni ineno ni wageng'o yo kuma gine pige onego lu. It's high time makoro county oket policies maber maka ng'ato pok ochako gedo kata ka ng'ato encroach to iyudo kaka igine mondo mi pi oluyore kaka nature dwaro. Mano kan tiye kanya koro Mojwang soma ne bedo kod ng'eyo weche mag oula kod mathoth mabendo bedo kae ka wamedo mana luoni mano ka wantiere iye kae nitiere sigana mantiere ite mar 20 ang'erange kawuono historia today in history mana mondo ing'e kawuono tarik 11 dwe mar adek e higa mar 2018 jatend piny Kenya mar ariyo mosenindo Daniel Toroitich arap Moi ne otere pinyno mar Israel for medical check-up mano kaluwore kod midhiero mano yudo e chonge notere osuptal moro mayudore Tel Aviv mano wach mano chiw kata kod jogo mane gin kode machiegni mano laktar mare Dr. Sylvester David kachal koda kawuode mane en senator ma Baringo Gideon Moi bang'e noduogo kacha bende owito ngimane higni machuok tok mano ite mar 19 nyakoro Mojwang ntiere machinglo mantiere kanyo adani nyakoro Mojwang miyane gimoneno paro mane maengo kata onene yo machal nade mano ite mar 19 koni kacha the grass is greener here kanyo ntiere gino ma lielo lum yacho ni lum kanyo lum winjo mamit mano ka ntiere kanyo komachielo konjo chalo komotuo to lum oluomore mose acha kodi monde mondo mi kono akaninto inene yo machal nade siponi ne gilon mo kata mondo ikni UDA to kata tie lum mang'eny to chal ka gimigolo lumbe moko madiponi medo dongo king'iyo lum makoni ni to en lum maler miwacho ni en lum mopie maber kabisa nitie jang'eto be ng'ade ka mondo opimre maber iketo e weche inoda kaso king'iyo lum makoni lum jo Azimio ni to en chal ka gima lum odong' achiel neno oseng'ade makoro lum odong' achiel mapod ti to king'iyo jang'eto makoni ni temo ng'iyo koni ni to be nitie lum moro modong' koni mondo odhi ong'adi koro king'iye matut kineno pichano matut to ibiro neno gimowacho Cleophas kamano nyakoro Mojwang mbele kono ne paro mentiego kar kacha piny kar kanyo neno gimodik ni Kenya Pipeline begins a new era mantiere kar kae the standard mi pek wada nene Kenya kura Mojwang mano mondo mwana gima the standard wacho kar ka kama bende gilose iwacho ni pipeline the truth gindeko kanyo sigana momi pek ite mar 4 awane mana ite mokwongo ka kato bang'e ng'eni Joyce Oduora ng'amiyo thuolo mar donjo kae dakika 7 mabiro madhi biro korango godo gazet mar The Standard kae wacho ni ero Kenya nochiwo thuolo mokwongo mar mondo mi jo Kenya onyiew shares kata pok magi e kambi mano mar mo mapacho ka Kenya Pipeline Company e thuolo manochiwo mokwongo mane wacho ni initial public offer kata IPO no mabende jo Standard kaluwore kod paro mogol kar kae Museveni jatend piny Uganda mano kirango Uganda National Oil Company oyudo atamalo 20.15 mano mar stake mar Kenya Pipeline tiende nang'o en gimoro mosekelo ga ng'ikruok kata paro mopogore opogore kaka piny Uganda bende golo mo kawuok adho wath mano ma Indian Ocean machop nyaka e pinygi sani ero gin jogo ma koro dhi yudo thuolo mano mar bedo kacha kod kombe ariyo e board mano matayo KPC kendo bende gidhi bedo gi veto power mano appointment mano mara jatatije kata chief executive officer mano kachel koda karango tariffs mago mag pipeline mano ma pacho kae chiwo thuolo ma kamae ne piny Uganda tiende nang'o nikech piny kar Kenya koro Mojwang kapod inene atamalo go kata atamalo mag shares kama kaka gichal piny Uganda piny Kenya government of Kenya mane kama entiere ni kod atamalo mayo 35 kato riwruoge mamoko mantiere piny Kenya ka Kenyan institutions ni kata kod atamalo mayo 40
Uganda National Oil Company nitie kar kanyo kod atamalo 20.5 kaka machielo no kata Kenyan Retail nitie piny mar atamalo 5, nitiere Oil Marketing Farms mabende ni piny ahinya, nitiere KPC employees mago jotich matiyo kacha, foreign investors bende nitie kar ka. Gino yawo ne oganda jo Kenya mathoth ahinya kama gintiere to ero chaka gima piny Uganda bende oyudo nyiepo margi maber ahinya. Gini sekta mar teko en gimo chuna, en iluongo ni backbone mar piny. To koro kwa neno Uganda is gidho ngere wacho ni landlocked country, mondo mi giyud mafuta gi kata energy mondo chop piny gi lore nyaka girely gi jirende gi ma wan achiel kuom gi. Koro nukta 20 share magi kaoni wang'o wapenjere kaka jopiny ni ere kaka odhi impact ngima jopiny ma wan jopiny ma kawaida to gi nukta 21 ma Uganda kaoni ere kaka gidhi tiyo kode, nikech ing'eni Cleophas sekta mar energy en gima sirikal okete maino kendo giginego sana mondo en gima drive uchumi mondo dhi mbele. Koro ka Uganda okawo 21 ere kaka odhi impactwa, odhi kelonwa ber koso dhi kelonwa rach, mano gima onego warangi koro. E penjo maduong' ahinya mantie kar kanyo koro mogo kowuok ite mokwongo kadhi somene ite mar 4 mar mondo ibeda ni kod ng'eyo ni kanyo to chal nade, ni mar ite mar 2 kanyo koro mogo weche mag oula pod nitiere kar kanyo ka piny kacha nitiere anyuola ma pod manyo resruok. Nyakoro mogo itemo many jogo molal, jogo mapiyo hinyo kuonde mopogore opogore. Picha mantiere kae en mar Kobala sublocation mayudore Homa Bay County, kama anyuola mohewo 300 bende okalo e midhiero ahinya. Mano wanyaranga ne piny mar ite ni mar 2 nyakoro mogo mago gigo matimore alwora, kendo iwacho ni chiemb kony e gwenge mopogore opogore bende koro ichiwo. Yani margi en anyuola mathoth, mano mantie piny kar ka warida piny nitie kajo wacho ni hundreds of more families displaced and farms destroyed. Mano mantiere piny kar kanya kora moge kinene maga nyuola mantiere sublocation no mano ma Kobala. To ka giyudore kar kacha nyuola gi romo 593, mano kama gintiere kacha ka itemo mana gol gi kendo tergi evacuation centers, mano mantie kacha alwora ma Osodo kod Chuowe, mago villages makamaga kirango ni koro gintiere kanye. Nitie maka modhi Osodo primary school, nitie modhi Osodo Nyadho SDA Church, nitie mamoko bende e kanise mamoko 3 mago mantiere alwora no mano ma Osodo, mano tok Miriu, aora ma Miriu bende koro no yiecho genge. Nitie mamoko bende matimore alwora mano ma county ma Kericho kod gwenge mamoko ahinya ma gigi pontiere. Chiemb kony kod nede mag geng'o suna mondo tuo mar malaria bende kik landre, en gino ma imiyo pek ahinya kod jotelo mago mag loch nanga kalure kod sigana ne mondik no kae kod James Omoro kod Nico Tanui ma bende bedo kaka iluwe ahinya machiegni. Moses Cleophas, oula osekelo lal mang'eny ne familia sana sana Homa Bay, kama be aluongo ni mane gweng'. Koro onego seche ma wach makamo otimore, nikech en gima wasebedo ka waneno year in year out, jotendwa kaka county onego come up with the madho ngere luongo ni measures maka oula kama otimo, nikech Miriu has been there, kendo ineno ka sama gini otimore to familia yudo lal mathoth, jomoko wito ngimagi, mwandu lal, kendo yudo ka koro ngimagi ok dhi mbele kaka nyocha timore. Koro onego sirikal maduong' to gi sirikal mar county ka gigo otimore sama koro ka koro otimore ni to gi combine effort mondo gi ensure, nikech ngima koselal to lal ok nyal duoge. Gi ensure kapok ochopo kama koro jopiny wite ngimagi gitime ang'o mondo gires jopiny kik chop kama koro onge kaka ginyalo timo weche makamagi. Kamano mano wach mabende nitie kanyo mabende kirange nyakoro mojongo mie pek kar kacha
e ite mar adek kanyo koro moge jwang kanyo kisome ikoni kacha ne at a glance fine gi chal nade 10,000 ne jok mokalo speed limit kod 16 to 20 km per hour nitie kar kacha ichulo siling 10,000 jogo mawuothe pavement mano kama pedestrian onego bedni wuothe kata kama jawuotho onego bedni nyono in gi fai monego bedni ichulo kanyo gi kanyo mago driving on pavement or a pedestrian walkway mano mi kacha omenda maromo ichulo fai maromo 5,000 nitie machielo mapod ntiere kar kacha iwacho ni kikoso obstruction mano bende siling 10,000 3,000 ne jogo modagi keto life saver nyamburko mari okethre to kiketo kata warning ni ero nyamburko ni ochung' ka ok osudi many ng'iyo chelo minyatime ndara kanyo kata ibi mos king'e maber nyamburko ni ok sudi imany kama inyarenge en moro mabende ni walose kacha Moses mabiro bedo kanyo ka irange to machielo mag surveillance bende aro walose mar KRA ni KRA okelo body cameras ne custom officers wacho ni achiel kuom yorego mag duoko piny ahinya lal mago mag omenda kata duoko piny kuo manyabedo ni nitiere machielo bende en mar nyiso iwacho ni transparency kachiel koda accountability e gigi duto kama gintie kachiel koda kaka ibedo ng'ama nyiso lony mar tich en wach mochiw kar kae Moses. Ka wachako gi wach mar motorist ni Cleophas kineno omenda moket kae ni ok en omenda mathin en 10,000 5,000 3,000 wasebedo wang'eyo ist mar weg nyamburko to gi obila e ndara koro gima koro jopiny okete wang'i ng'iyo ni to obila dhi wuok mondo koro omi wang' dede ni otim tich koso pod gidhi keto interference moro e seche ma koro fines gi omedo fine nikech gini it's digitized ma there is no human error interaction mar ginene gi fines gi koro waketo wang'o mondo wang'i kaka jopiny godweg nyamburko dhi chulo fine ni to gi transparency onego NTSA o come up gi kaki chule ma ok obila ochako donje kendo aparo ni mano dhi kelo konyruok kendo dhi miyo nderni wobed gi disciplined kamera gi achiel gi kendo gine KRA ka wasebedo gi choko osuru nyaparo wik mokalo jatend migawo mar omenda John Mbadi wacho ni pesa michoko to gi malal gine ni kamera ni nyalo keto nyaduoko piny pesa miyudo to gi pesa malal koro wang'eyo kaketo wang'wa ni kare ka kamera ni nyalo keto jogwa mayo waketo wamiyo thuolo mag choko ushuru gi dhi keto pesa gi okel tich maber moket gi mondo gitim to kare en gima ber monego ket mondo gine otim tije kamano nyakoro monjo mano mantiere kar kanyo ang'ire thuolo mag somo ite maiye kar kanyo mar weche mag pipeline ite mar ang'wen ti machielo ka wacho ni Sheldon looms over minority leader position mano wach mantiere kar kanyo ni ero en ng'ama onego bed ni make omiye peke ite mar 5 nyakoro moge jwang isom gazet mar The Standard kod Daily Nation 10-point agenda omake ite mar 9 mano gazet mar The Standard kae weche mag masira motimore e buye ite mar 10 kanyo ibedane kod ng'eyo iwacho ni ero in memory of flood victims en ang'o monego bed ni timre flag chaneno ka nitiere nus kose nitiere kanyo to nitiere EP nokoro mogo jwang' mane machinglo mantiere ite mar 10 kod 2 Moses mane makelo e giko mar weche manyien ahinya gik mathoth timre ahinya kawuono ponono gino ma ineno ka gima dhi bedo ka imiyo pek ahinya odiochieng' ma kawuono sama inono weche gi kata sama weche bende nitiere oko mabedo ka iluwogi mabedo ka timore kawuono gi wach mari mogik wagone waketo jopiny nikech koth pod waneno ka pod nitie gwengewa mopogore koro wane manyisogi ni gibed alert gibed okichore kik masira ni nyokgi kendo erokamano ahinya Moses Ochieng' jafwambo wadwa e kambiwa mar Oro Media Services kae ka warango kendo wanono gazet okinyi ma kawuono adawe lwedo Joyce Oduor welo osedonjo kar ka irarango chal mar piny Kenya to ahinya kirango winjruok mar ODM kod UDA ni ochopo kama chal nade 10-point agenda chanyoro nochiw report welo osedonjo kar kae Joyce Oduor osaikore yo makare twak chakre sani saa 1 nyaka orom kata saa 2
gi nus kanya bang' kelo gigi koma chenro wane waradi chieng' machielo ka Nyasaye omiyo wateko kod ngima mar bedo kar kana kelo ni chenro mar gazet kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch jakisomo kanyo kwar mukeo nyaka chisango orit Masai. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Kao thuolo mwachiwoni mondo inyiew mabedewa e nengo molwar. Ok mano kende, ibiro mabedewa e nengo molwar mokalo kanyo ka ibiro ikawe in iwuon e kambi maro mar Royal Babati Factory Limited. Corrugated and box profile yudo nengo maslimia 3.53 kende kuom mita ka mita. Brick tile kod Roman tile yudo nengo maslimia 3.70 kende kuom mita ka mita. Chenro mar kelo mabete menyiew kodwa nyaka ma intie dono mongi chudo moro amora bende nitiere. To ka ibiro ikawe in iwuon tibo kugo mendo mathuth kendo ibo yudo mabete ma inyiew kodwa e busi chariyo kende. You are told Saturday Namar 0722 638383. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Irina Yuma, natoka Kakamega, nafanya kazi ya kusaidia sisters kwa convent. Niliekelea 100, nikasukuma, nikapata hadi 2400. Hadi baadaye nikapigiwa simu, nikaambiwa nimeshinda nusu milioni. Nilifurahi sana. Hii pesa napanga kuziendeleza kimasomo na nianzishe kabiashara kadogo kenye katanibusu pia. Nasikia vizuri, nimefurahi sana. Nimeshinda hadi ku express the joy that I have. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' Tich Adek kati Tich Adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo Tich Ang'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obedo ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech
en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoye nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo iyud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi, timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Piny chalo chiro, igoe nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwa ni time. Magi gin penjo Nyakwaro Mgajwang' madwaro duoko, to ka ema wabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Chiemo ok en mana gima wachamo kende, en sigana. Tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo miluma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi. Kik bai. Nitie sigana e tok thum mora mora, kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Jojuwene mano chaya sane bandi. Machieg moro yana wang' masonya ka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich saa 2 okinyi. Kik bai. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa
en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo, to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani pod inikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama dabedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Nyakwaramogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich, tudhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo kaachiel kod Oimore, kama wakeloni weche manyien, mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwak kod ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye, mabro mi sigana mag thuondi Luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Nyakwaramogi Jwang' dakika na 16 tok saa 1 mar okinyi. Ang'isi ni abo bedo katai e twak mokwongo e chenro mar piny kochakore sani nyaka ngomol kanyo saa 2:30. Bed kodo nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Nyakwaramogi Jwang' okinyi makawuono wadwa twak otudore kod winjruok mano mar duond bura mar UDA kaachiel kod duond bura mar ODM. Nyakwaramogi Jwang' wang'eyo ni higa mokalo dwe mar 7 ok dwe mar 7 dwe mar 3 higa mokalo jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod mane en ogai mar ODM Mosene Raila Amolo Odinga ne ochuoyo kokgi e agenda 10 madito gik moko 10 mane gidwaro mar mondo mi otim e yo makare mar mondo mi ngima jo Kenya obed ma odhi mbele e yo makare. Odiochieng' manyoro Nyakwaramogi Jwang' e kar romo mano mar KICC bore Nairobi kae jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai masani mar ODM Dr. Oburu Oginga ne ogolo ayanga report mano mar kaka gisetemo keto e tema agenda 10 madito mane ochuoye kogno higa mokalo. Penjo en ni to bende gisegoyo ondamo maber kose gin mana weche mag siasa ma seche moko iketo mano motelo ne yiero mar 2027 to kopogore kod mano Nyakwaramogi Jwang' bende odiochieng' manyoro e kar romo onogo mano mar KICC bore Nairobi ka bende duond bura mano mar ODM kaachiel kod UDA ne owinjore mano mar chuogo kamiti mar jokanyo 8 ji 4 mawuok e ODM kaachiel kod ji 4 mawuok e UDA mar mondo mi gibedane piny gine manifesto margi giporane wach kaka ginyalo loso riwruok maduong' mano mar motelo ne yiero mar 2027 to kaponi nitiere kama winjruok okobede gibobedo ka gichwalo koso bedo kod winjruok makamano ne jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga. Nyaka sani winjruok e kind ODM kod UDA nitiere e okang' mane mane thuon wach madwa twak okinyi makawuono to twak maket kod ma okabibedo godo kenda antiere kae kod wela dek e studio marwa e county ma Nairobi ka antiere kae kod wakili Joshua Nyamori machiegni nya wakili e twak mar okinyi makawuono. Erokamano ahinya amor biro mondo wago mbaka gi jowa kaka Kenya sudo dhi mbele machiegni. Nyakwaramogi Jwang' wendo machielo antiere kae kod Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo ma en janon weche mag siasa machiegni. Dr. Abdul ichiew nade? Achiew maber Joyce. Kendo adwoko erokamano kuom gwela mondo jopiny ong'e adieri manitiere e weche mosetimore kata ma pod biro timore machiegni twak. Aka wendo machielo Nyakwaramogi Jwang' antiere kae kod Tom Madanji janon weche mag siasa oyawre. Madanji ichiew nade? Achiew maber Dr. Joyce.
an bi aduoko erokamano kuom thuolo makende mimiya mondo mi walos kod jopiny machiegni. Nyakwara Mugiajong imbenda rwakni machiegni bed kodwa nyaka giko kichwalonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yanga dago mar mondo mi wawinjane report manolosno odiochieng' manyoro ko jafwambo marwa Walter Nyambaga kama sirikal oyango ni otengo omenda mano maderoma bilion 2 omenda ma idhi tigodo e chulo joma noyudo hinyruok e kinde ng'anyo. Ka jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro nowacho ni ok ginon mana ng'anyo mosetimore e kinde telo mare gidok nyaka chiena maneno ni jo Kenya manoyudo hinyruok mopogore opogore e kinde mag ng'anyo ochul e yo makare. Magino yangi e kinde sidho report mano mar mise 10 mane oketie winjruok e kind ODM kaachiel kod UDA. We wawinjane report makamano monde. E Karbagorombe ma KCC Nairobi, romo mane okelo kanyakla jo od bura mag ODM kod mag UDA, mocho e kom kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga, e kod jatend piny William Ruto mar UDA. Ka ema komiti mane omiting mar jiwo keto en mise 10 mag bero Kenya kata 10-point agenda, mocho alele podgi report ma olieko weche bura kaachiel kuom wechego wuok e tengo shillings bilion 2 ne chulo jok mane oyudo hinyruok mag ng'anyo kochakore 2017 nyaka sani. We did not even stop at 2013. We went back all the way to 2017 to make sure that all those that were affected by protests from 2017 are now captured. So we have already identified all the people in there. We have provided resources. You will be approving 2 billion shillings to make sure that we have the resources to compensate those people. Ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga kod jatend piny William Ruto onyiero jok makoni mise 10 ngunyore lo kendo chope giko gino moduono sirikal mar manywanda. But there are people who thought that this report was is the one which formed the foundation for establishing broad-based government. Mr. President, I want to inform the country that broad-based government started long before the 10-point agenda came. There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we made the commitment to them. We did not make the commitment to them. We made the commitment to the people of Kenya. And our responsibility and reporting is to the people of Kenya. Ruto kasiro lipodno chiko spika mar od bura mamalo kod mar Senate mondo losa put madhi luwo matut kendo keto e tim gik motendre kod chike mar chopo kare lipot mar mise 10. We must now accelerate the passage of the laws that are there in Parliament. And I do recommend that we establish a mediation committee, a broad-based mediation committee, to negotiate between the two houses of Parliament so that we can fast-track whatever is remaining of the 10-point agenda. As you know, that some of us have been very concerned about the issue of victims, and I'm glad that today they've gone on record. Apurno cholo weche 11 mondo ketie tim mokelo kanyakla chuogo komiti od bura marango keto e tim chike mokwamo od bura mondo kadhi lipodno mar NADCO mapod odong'. Rango ratiro mag oganda kanyakla kod weche mamulo loch gwenge. Apudno dwaro ni mondo ketie tim chuogo chike mag counties kod siro duol matayo yiero pacho ka IBC e kind mamoko. And this is what we've come to do this morning. Give the implementation status in terms of each of those 10-point agenda. To promote access to justice, the Independent Policing and Oversight Authority should conclude investigations into complaints within 6 months and publish its findings. Mageti mreka Governor Masia James Orengo, total kod kuku mar ODM kod UDA, kase ole podno ni orem chopo winjruok manenie kind Raila Odinga kod Ruto. Raila nowacho kendi 10-point agenda ni nyithiwa manomaki mondo we manonegi mondo jomononegogi mondo donjnegi mondo otwegi
to mono tho anyuola gi mondo yud compensation. Giseyudo koso pok giyudo? Be giseyudo? Wenge koro rango od bura kamochwalie lipodno ne kweth od bura mag UDA kod mago mag ODM kabine biro ketie tim. E kinde ma put nogo mar miesi 10 bende omed dweche 2 mar chopo tichgi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, KCC, Nairobi. Winjo kanyo report mane Walter Nyambago loso odiochieng' manyoro kendo notemo lero gigo manotimore e kar romo mano mar KICC bore Nairobi kaka achiel kod gino mag governor e county mano ma Siaya James Orengo. Chakadona chak kodi Tom Madanji. Odiochieng' manyoro ne waneno ka opedha yanga report makamano. Winjo kanyo ka Orengo en achiel kuom jogo mane wuok oko ka kwedo ni report makamano pok ochopo kare. Winjruok mane okete tege. King'iyo report makamano makoro nogol, wanyalo wacho ni inyalo miyo sirikal atamalo adi e chopo kare agenda 10 madito mane jatend piny Kenya William Ruto ochue koke kod mano senendo gai mar ODM Raila Amolo Odinga. Madanji. Erokamano Joyce. Report mo chiw nyoro gi jatend piny gi riwruok mar ODM. Kuom 10 anyalo miyo gi 4. Nikech ang'o? Pod gitemo lakini podi. Nitiere gik madongo ma mulo jopiny ahinya mapok gimulo. Kaka mage? Mokwongo en ketho pend chik. Makanya pani wan gi wakili ka ang' nolero maber. Lakini pod chike ka pod sirkal ok ochungo motegno rido wacho. Mar ariyo wantiere kod miyo rawere tiegruok kata lony kata dongruok. Mano pod sirkal pok omulo maber. Mar adek en wanyalo wacho the right mar peaceful assembly. Yani chokruok gi kwe. Mano pod en chandruok maduong' ma wan godo e Kenya kama kichiwo ng'ama nyalo miyo sirkal 8 kadhi out of 10 mano ng'ama pani wirach. Gini en hote. Ingeni report Joyce, report en gima ng'ata nyalo chiwo. Anyalo paro kano wan e mbalariany nitiere kako dhi ka gimitieko. Nitiere report mindiko. Ikoni dhi ndik research proposal report. En gik ma samoro ne dhi tindika data ma fake tidhi chiwo kacha. Ng'eni dhi yudo marks. Lakini ka kore dwa compare gi reality gik matimore ground yudo ka gin hot air. Dr. Abdul, anno kibuonjo. E kinde ma Madanji loso. Itakia ni report mano mar 10 point agenda mano golo dichi banyori nyalo miyo sirikal atamalo adi. Iwinjo kanyo ka Madanji wacho ni en atamalo 4 kende kuom 10 emo nyalo chiwo. Kalore wacho ni nitiere rem mopogore olose wechego mago mag ketho pend chike tiego rowere kaachiel koda koso chiwo lwasi mar jopiny mar mondo mi ong'anye yo mamuol kapo ni nitiere gino ma seche moko hinyo. Jopiny in korka kori? Gima mora Joyce en ni kata Madanji bedo yie na atamalo 40. Atamalo 40 nok tin. But kang'iyo kako wuoyo to adier nono nikech king'iyo the 10 points agenda onge kama sirikal pok omulo. Onge kama the broad based government marwa ni pok omulo. Kwa chako gi reforms mag electoral reforms kwa bire kata mana employment makoro wacho ka sare nindi nyoje kanyo jokanyota opogo pesa maratipo ji yako pesa kama na midhi timgo biashara gichako mana ga 25,000 gidhi 50,000 digital space oyaw ne jo matindo one kind no wacho nyoro kata man that's a fact ni 1.8 million must be employed from the last time from 2022 nyaka sani kaluwore wan gi affordable housing kama wuoda wakili gini nitiere magi gin employments maril gin employments ma ok wacha winja kasi maju ni sani koro sirikal oketi mamalo I mean gigi ni gin gik moko ma wadwa mana wuondo wijo piny ok timre to timore omiyo in the list of the 10 points agenda onge nyaka sani gik mapoko mule gima ng'eyo ma ji wil godo ni jomoko ne keto deadline mar tarik 7 ni kaka gigi rumo. These things gibiro gudhi in perpetuity most of them nikech kai wacho kaka wacho employment ok wacho ni kaka wase employ 1.8 to wagik ni ka the cost of living odok piny to wagik gigi te wadhigo step by step gibiro dhi nyaka chieng' omiyo gina work in progress kai kama pani Madanji gini wigi wilgo gidwani mondo gigeni joma unemployed te oseyudo tich gisani
wuora gini pod wadhi go mbele ok en gimo gigo Kamiti ma sani kamano bende omed thuolo mar dweche 2 kodi. pod wanyalo biro medo gi thuolo nikech gini endi mana wang'iyo and again komiti mane cheko gigi endi ne omigi thuolo mar wuotho e Kenya mangima views mag jendi gikelo ka report mag gikelo kane ma report mowuok e Kenya mangima ok ne jomoko dhi obede hall to bed nikech kata sama giwuotho gi wan dong ne wachiko itwa gima ji wacho piny kucho and gima ne ji wacho piny kucho ok opogore gima gikelo no ka jo kelno gima real mane gikelo ground to biro ka in kori nyalo chiwo hata maladi gini wachiko 70% wakata 80 ma ok odagi ni akeli mo miyo wacho iti kijo ngeni kude kuma wantie wakili in korka kori e chopo kare mano dwaro agenda par madito mano chuo e kogno higa mokalo odiochieng' manyoro ne waneno kiwacho ni omenda mano madero bilion 2 bed ka igolo mar mondo mi ochul jogo mano yudo hinyruok e kinde ng'anyo tijo kanyo ka governor mane county Masia James Orengo en koro wuok oko kwedo kowacho ni donge jogo pok oyudo pesa no ka koro kwedo ni nyalo bedo ni gini koro pogore in korka kori inyalo miyo sirikal ata malo adi e temo keto e tem kata chopo kare agenda par madito Joyce kapok awacho ata malo monego wami sirikal afil ni achiel kuom gimonego wang'i en ni king'iyo 10 point agenda ok en oduma mane suso mikwano ni to isuso oduma di okay gima nitie 10 point agenda cha en principles gi philosophy kaka wadwa mondo wa manage Kenya ka dhi mbele en yo mwadwaro ni mondo wa manage go Kenya ka wadhi mbele to principles gi philosophy gi anyone was strengthen institutions mondo migepe ma governance obed no tegno. One of the issues mano wachi e weche mag governance gi en loso wach mar IBC makane wa disagree weche mag IBC ma ji ong'anyo mano los a bipartisan process modi o loso IBC manyien ma IBC no nyose successfully managed by elections area. Secondly, it is important mondo wa appreciate ni ne nitie chike mane wadwa ni walosi ma dealing gi corruption. Okay, wach mar conflict of interest act ne ji owinjore molosi kaka dwarore. Okay, nikech initially parliament ne dwa weekend chik no. Okay, the other thing and issues mag inclusivity. Most of the time you watch mar employment ineno ka through that jothurwa to giogendni moko mane onge serikal noyudo thuolo mar donje serikal especially at policy making level mag cabinet principal secretaries and chairmen the CEOs mag various corporations but apart from that iyudo ka inclusivity ing'iyo be nito development chal nade ajanyiso ga ji pile ni ka oganda mar Masawa iyudo ni dala ka dala nigi pi machwer pi maler to kidhi Thurwa tiyudo ka mine chiegni 60 atamalo 60 gi wiye pod modho pi moae e yawo so ineno ka kuondego nigi ndara nyaka dhot ndach lam to Thurwa ni yudo ka ndara ne onge to king'eyo gigi tineno ka there is progress all over the country nyaka Thurwa ni kamoro ka sindo mapok nobedo gi lam nyaka ne chaki sani nigi lam yudo ka chirni igero all over region wa mana kaka igero gi all over the country yudo ka affordable housing kama antie yudo ka sani igero ute ma it's not only ni ji dhi yudo ot madake but youth yudo opportunity mar teach to kendo yudo opportunity mar timo ohala ineno nyota program ma osewach kani and so many other programs mag development across the country ineno ka Thurwa kama ne towns like Kisumu notho nikech railway notho president osecommit pesa idhi gel railway manyo president Uhuru noloso mana nyaka puothe Naivasha sani dhi ternwa nyaka Kisumu sama railway chopo to then port definitely biro chako tiyo manyiso ni wabiro chako bedo gi meli magolo gik moko ka katero Tanzania tero Mabei and so on and so forth magi gik machiro piny magi manyiso inclusivity to ekinde magi gichiro piny wakili ekinde magi gichiro piny kendo gigi kelo inclusivity to bende japiny bende winjo ni adira pek mar ngima odok piny kata bedo ni sirikal osebedo ka bedo ni wan wasegoyo ka japiny biro winjo maber kaponi government spend pesa e kor gweng
Okay? So, kibiro Kisumo, for instance, tere iwuotho kata rengo e yo makalo Moi Stadium. Tibiro yudo ka kojende mane chon ni mane bath ndara, kaka manamba, kata gima gitimo onge, iyudo ka sani tiyo e Moi Stadium, igero stadium. Kichaki kalo kichopo Lumumba Estate, iyudo ka over 1,800 youth chopo gokinyi mondo ti. Sama ochulgi, to pesa ne gichulo go jo boda boda, to ginyieo go chime chiro, to gitimo go other things. So pesa circulate. At the same time, nitie interventions ma president gi government osetimo, gi broad-based government osetimo. Ma one ose stabilize petrol. Iyudo ni sani bech petrol odhi malo nyaka Amerika. To Kenya pod stable nikech interventions ma serikal ne nyotimo. Iyudo ka wach ma school fees, serikal odhi mo gazette school fees manyaka chul mowacho ni kik nyathi chul school fees mokalo kanyo. Maka nyo yudo ni wach mar uniform ema nyo affect nyithindo. Tineno ka serikal nyo wacho ni kapo ni uniform ema otamo nyathi dhi school, nyathi odhi school kata gi lep dala kata uniform machon. Okay? Ineno ka weche mag weche mag hospital. Previously under NHIF system, $7 kende manobedo covered. Sani President nyowacho ni we have almost 30 million people mobedo covered. Chon kochopo Wednesday kama headache mane wan go en joma dwano ketie WhatsApp group mar chulo hostel bills. Tinde manonge ngama nyanno kokwai en ni chul na sha mondo abed covered. Okay? So king'iyo gigi te tiyudo ni expenditure manager piny bedogo odok piny. Okay? Nikech kuonde mane ma expende gigi odok e piny. And that is how the cost of living idwoko piny. President you explain gini maler. Mang'amo kudwa winjo, okwinjo winjo. To gima nyaka ing'e ni Kenya kae wan gi joma nigi wira mar ng'anyo. Wira mar pingo. Chalo governor ma Homabay, chalo governor ma Siaya, James Orengo. Pod para ni en student leader, en student activist, maringo from House of Residence to Mamlaka Road, University of Nairobi. Forgetting ni en governor, Nikechi, despite all these things, my leaders temo mondo ti together, mondo walok piny, James Orengo, oknya explain gimose timo Siaya, nyonga to nyisa ni kata office governor ma Siaya ong'ade stima. Okay? Okonya chulo kata stima mar office. Ni jo Siaya, any development programs ma jo wanya wacho Siaya. Gin development programs ma President William Ruto osedimo launch ma national government timo. Orengo oknya explain gimose timo. Gima Orengo nyalo explain kende en ogokore kuchung Nairobi, kata ogokore Kakamega, kata ogokore Mombasa. But okonyal nyoro nyaneno ka o distribute seats for the first time to kanyo wacho ni I demand ni cost of living must come down. Koro cost of living di come down molo kaka en sani nade ka en for the last 4 years pok nyocho distribute seats. President William Ruto ma distribute seats go en yore konyo odwa timo. Kote manyo distribute gi bro tinda lo mane mondo do cost of living below what it is now. Adu ana kwa jowa manigi wira mar ng'anyo. Ni mondo gijoin the rest of the government, gijoin President William Ruto, gijaduong' Oburu Odinga, mondo wa move Kenya forward. Omiyo kia answer question ni penya, nita tamaladi, manyalo chigo. Ana neno ni en about 90. Okay? Matini rose goyo kang maduong' ahinya, neno ni gichopo akare. Madanje kia kin giparo mopogore. Okay. Amora inya gitwak. To mokwongo awinjo kuma Dr. Abdullah Mulo matin. Eo Mulo Nyota Fund. Ma en project maber mano sirkal obiro. Mana ni kuma nyalo pogora kodgi en kata no gi implement. Wantiere kod 10-point agenda. To nitiere achiel kuom 10-point agenda mawacho wastage of resources. Ngeni sama Nyota Fund nobedo launch e Kenya ka. Gimokwongo sirkal no waste pesa mang'eny moloyo pesa mano miyo kijende. No waste yo machalo nade. Wuotho ingeni sama president wuotho ka dhi launch Nyota Fund mar 20,000. Otiyo gi pesa mang'eny moloyo pesa modhi weyo ne kijende. Mano is one of the thing. Mar ariyo
kaka sirkal yo mano gi implement godo Nyota Fund. Nyocha interrupt gi achiel kuom rawere mano yudo Nyota Fund. To kona ni pesa no kaka no yude gowi mane en godo nus mare almost osedhi gowi mano mokwongo. Jonyuol ni samoro ng'eyo ne yudo 22,000 moro miye gimoro. Ukona ni pesa mano dong godo kochako nodwa yawo godo ala to rent kende to rum. Iwinjo. Nitiere program aina gi nitiere non-government NGOs mosega biro godo. Achiel kuom gi en KCB. Gima kama kapok otimoro nego bed ni rawere gi imiyo tiegruok. Ma kata ka ng'ato bere beauty and therapy to kanyo mitere ok chun ji go ala te, ji te ok timo ala. Koro Nyota Fund no ber lakini yo ma obedo godo implemented ok wabi neno fruit modhi kele Kenya kaka to matin. Koro nyaka sirkal strategize ong'eyo modwa konyo godo rawere. Mar ariyo kadwa duoko okil matin. Okil wuoye aneno ka jok motenore gi sirkal ka koro ipenjo gima sirkal osetimo tineno ka gidok adoka affordable housing ka. Penjo madwa penjo okil affordable housing ber. To nyisa japiny mawuok e piny kacha mose benefit kuom affordable houses. Kech nitiere sirkal osetieko mobedo launched. Be nitiere japiny mogol from the ground modhi omiot. Adu kika poko de mbele mondo machino. Inyalo chiwo duoko wakili. I think that is very important. Adwa ni mondo akunga nyis owadwa Madanje ni an one of the things masomo apart from somokile in economics. Okay? And in economics and then eating at moro ni John Maynard Keynes. Mano owacho ni ka wachopo kama japiny onge pesa lwete economy be towards position manyocha wantie ma jopiny ok ne pesa. Sirikal must find a way of keto pesa e lwet jopiny. So affordable housing was one of the programs, Ginyota program, was some of the programs ma sirikal nyo keto go pesa e lwet jopiny. And keto pesa e lwet jopiny made case ne wacho ni sirikal nyaka yud yo mar keto pesa e lwet jopiny ma ka chuno ni onge yo ma ginya timo to gikawo kata pesa to gisoe chupa to gidhi gikunye buru to ginyiso jopiny ni dhi pururu ngamo yudo chupa ma nigi pesa to mano pesa ni, which means ni gidwa mana ni mondo ng'ato ket effort mondo o access pesa cha. Okay? To ko access pesa no to dhi spend pesa no economy. Samo pesa bedo multiplied kendo grow, samo bedo spend, samo nyiewo kode a lot, samo nyiewo kode ringo, samo oti kode transport. The more it is spent, the more multiply. So gimate monyisi ni one of the most critical objectives of affordable housing kataka poki minyo ji ot was ni mondo miji teach. According to report Manyoro, and in over almost 600,000 youth work go utegi go king to the tiyo to Friday ichulogi ko chulgi to pesa ni gitiyo go e chiro. Wach mar Nyota Fund ma chopone hundreds of thousands of young people. Ili nyalo dismiss ni just ICT. Ngenjo ICT gi emichulo ka pesa moko beda audited nikech gin me gi understand gino kendgi. Okay? So koneno ni nyathi kijana moro miyo 50,000 to konegi ma 50,000 no nyalo timo. But 50,000 examples mag experience mag mobedo documented mag Hustler Fund and so on. Onyiso wani nitie mine matimo hala gi 200 to koro ginyalo hola 1,000 to at the end of the day gichulo kendo kiny gitimo. Nitie mama moro for instance Oginga Odinga Street ma oseuso maembe nyaka nende to kanyo jaromo kode ayudo kotuo matuo ne nyomi ohande ogore piny. Koro penje ni mama en ang'o mani didwar mondo mi mondo ohandi ni odhi mbele. To isa ni kanya yudo 5,000 tanya achaka nyiewo maembe achako uso maembe. Mama no namiyo wach maembe no about a month ago. Sani kanyocha dok tado ka wang'e ler nikech at least ko uso every day onya yude 400-300 more in terms of profit modok go ot to chamo. What I'm trying to say, any affordable houses are at different levels, and right now 240,000 units are being developed across the country. Manaka in ngama muofu kendo kineni kinyalo deny ni affordable housing oktime in wuod Kisumu adwani kiwuok ka
kidhi dala weekend kapo ni dhi ka dala idhi kale Lumumba Estate mane chon ne nigi 99 units okay mawa Dairyling county government ne loso 1,000 per day sani kidhi tiyudo ka ute chiegni 2,800 chiegni rumo. Okay, the common man did on but at the same time, even as that is happening, the common man you to pile kapile. That is how economy grows. Madanch. Ingenia. Wakile pano duoke yo makare. Angeni Dr. Abdul Benite kod wach. We amule kamoro matin kapok Dr. Gwe. Wakili angeno supuonjo nyithindo. Ok achiel to bokare. To en wach malit kenyalo puonjo nyathi ma timo lo. Kotieko odhi okaw higni moinga beach e campus kotieko tikone ni nadwani dhi gedi dhi tim jengo money is not the only option I agree to say but it is important na duoke kanyo okay by nyiseni affordable housing programs ok en mana mar jomijengo kende. Okay? Nitie on-site and off-site employment mobedo created affordable housing. Nyaka lawyers, nyaka engineers, nyaka architects, nyaka quantity surveyors, nyaka jomo somo environmental studies. Nigi part magitimo, and these things are happening across the country. So ngato madwaro kamonyalo plug in, bro you do teach. But at the same time, we must recognize that a significant component of Jowa, okay, nitie mane okokalo form 4, okay, ma teach mijengo no en teach modwaro onge ga anything, okay, en ga bazandara ma koyudo pesa ten mana ni okwa ngato kata ka olokore koro jakuoni kech oinge to koro go ji Kisumu iluongo ni dimbo go ji dimbo e koyudo pesa joma nyo go ji dimbo go Kisumu iyudo ni sani gitiyo ma kochopo godhiambo ten gi pesa ofuke onbe olo doko odhi nindo. Dr. Abdul Dr. Abdul wach midwa medo no wang'eyo ni agenda par madito bende ne omulo wechego mago mag rito kaachiel kod tego sirikal mar loch gwenge e report mano golo odiochieng' manyoro ndamo mage monyalo wacho nosego ahinya te sirikal mar loch gwenge magwa mapacho kae counties 47. Erokamano. Aparo ni kapok adhi kanye to nitiere gima dona mede wach affordable housing ne mondo watieke maber. Mokwongo an student mar real estate to gima ng'eyo ma wich wil godo ma kata wakili gi samoro wigi wil godo ni affordable housing ji ng'e mana in terms of employment gango gi kaka ji dhi do ute forgetting ni previously ne wan gi housing deficit of 250,000 annually. This is something ma wadwa ni mondo watieki ni housing deficit ji ki cost udi ji dwaro udi motim nade ne onge with affordable housing that deficit di rumo. Number 2, rental incomes ma ji oseketo rents ma ji charge in houses man tiere kada mana Nairobi osebedo ka gin malo sahidi iwinja. Now with affordable housing ute di bedo mang'eny. In fact chakore kata mana Kilimani kama wantiere kane ije moko budar kaendi kos chaku gete weche rumo mamoko kunde ji dhi kuonde go so that rents come down. Some rents come down niendi jogo ma chulo rent which is the majority gine makama pesa gi dhi bude ngo dhi bedo ofuge omiyo kik wang'e affordable housing in terms of kata mana employment ni joga ji adimo ndiki at the same time tije onge ka tije onge sama tich onge iwacho ni simba kokosa nyama to okulo nyasi ok ni wa die mjego kuro nikech no timo degree. Now it is upon you to decide nito an mana timo degree na niendi abede ot kosa anyalo dhi time koroga matin ayude something to keep me going nikech diendi certificate oktow to ka onge gimi atimo kode immediately you can find another avenue manyalo konyi magi avenue manyalo mi pesa makoro wantiere godo in the name of affordable housing with the employment but kagin jo IT kaka wacho gi jo IT no it's no problem kikidhi mjengo digital space nitiere mano gi say venture kidhi kanye lost the billions midwaro no endo sirikal ose yaw that digital space mondo mi gig moko timnade o flourish karge kanyo omiyo madanje jo uma ok nyal dhi mjengo kama oting'e kidi gin wamiyo gana the opportunity gidhi kasi maju gidhi kendo digital space that's paro ni mano aketo kanye in perspective ateweche mago mag loch gwenge now sama wantiere kaniendi ni winjo ka gigi loso gi maber emomiyo wacho ni dhano chikir. In fact
I was not happy with the president. Ko yiso jo mano address. Na neno ka ku take notes. Can you take notes mondo kinyi dhigo kucho? It means kana madaji biro kani kana notes ko no ka wen gigo no winja to link thi. There is what we call the shareable revenue marshal pesa mipogo ne loch gwenge. That pesa mipogo ne loch gwenge asasani endi oidho iga ka iga. To be ochope counties e wang sa. Ochop chone man tiyo ko chopi loch machon cha. Sani endi nyaka sama ne wagike. Kata mana last year kana wagike. Ne onge pesa mo split over. No se migi pesa te. En ni koro jo piny emonego ket joloch gwenge gi to account. Ni joloch gwenge mag yumba to pesa gik magitimo gin magitimo nade maging'eyo. Omiyo accountability mar loch gwenge. In fact mane miyo ka a number of them ok dwa dhi nyim senate. Nimo ni gidhi bedo grilled. Ne giyie mana dhi nyim senate kane gi answer questions mag jogi machon gi predecessors magi man to ne giyie. Ko gik mare tila 12 koro giwacho ni senate corrupt. Koro ok gidwa dhi. In fact mano gik mantiere. So shareable revenue nitie kendo pesa ni osebedo ka chopo kendo wadhi kamano. Sama koro wantiere kani autonomy mar the county assembly. Iwacho maber ni county assembly sani endi gin liere mane kod governor. Ni ka ok ginyiero gi governor to yur gik matimo nan gitimo. Autonomy by the county assembly dhi bedo operationalized as from July this year bang the budget. Kuro jogi endi gin gik magitimo, they are not answerable to the county government, gitimo gik makamano. Now a lot gwenge ka endi wan gi ward fund under the MCAs. Ward fund gin governors moko tiyo kodgi moko be ok ti kodgi. To sani endi koro dhi bedo gima is law ni nyaka gibed gi gine gi magitiyo godo mana kaka NGCDF ne sirikal osekadho mondo mi bedo dio demo odhi obed ne koto sepuodho sirikal bende puodhe kaeto koro bedo gimoro ma operationalize maber. Omiyo loch gwenge aneno ka sirikal mar His Excellency Dr. William Samoei Ruto ne tiye matek mokalo gima akwa jopiny ni jowa mobedo interested gi loch mar loch gwenge gi jathurwa mago governors go wapenj gi uru gik magitimo gi pesa. Thoth governors mang'eny to liero mane kod sirikal gik ma sirikal osetime magitimo nade ema gisiemo. Jopiny nyalo keto governors mar mondo mi obed accountable yo machalo nade nikech kinde ka kinde nyiso jopiny ni gimoro kionge county mari to ng'e ni sirikal mamalo osekelo ne counties pesa penj governor mari. Jopiny nitiere koda luasi mane kata yo mane mar keto governor margi oduok penjo makamago. Now sami bedo japiny madwa penjo gini nyaka ing'e kaka revenue no wuok kaka obiro kotimo nade. Sama revenue osebedo released ing'e ni jomoko timo kaka to pesa di mano kelnwa kaka koro wach ni Homa Bay chwa ni pesa di mano kelnwa Homa Bay onego ing'e ni gini osebedo released budget mane because there's structures of how that money is supposed to be used. Ni percentage atamalo makama dika atamalo makama dika atamalo makama dika. That is where koro kawa biro ino kaka koro kunde ni inyalo kan tiyo jok moko chalo ni jobunge la wananchi. Jobunge la wananchi gi ema bet soko sirikal ng'iyo gik mosebiro to timo nade. Thoth jowa ok ng'i makata kulung mana public participation kata kama dhi chike itgi mondo gitim nang'o ok gidwa timo nade ok gidwa chop. Omiyo akwayo jopiny ni gini girwa wachopuru kendo wamekuru sure ni gik kaka pes sirikal donjo wa follow kaeto gik ma pes sirikal onego bed ni timo be wang'iyo to wapenjo ni tang'o miyo ma ok otim to ma otim kama to ma ok otim odonjore makare. Magi kaka koro waketo our governors to account. Mako gik tila paka ni magi ok ginya timo to kama wantiere to wapenjo ga penja kendo en mana koko en mana uwi ma pok timonwa. Mano gidhi bedo ma itgi olirore. Wang'eyo ni wach machielo mane nitiere agenda par madito ma jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod mosenindo Raila Amolo Odinga nochwe kokgi en weche mago motudore kod neno kaka otim audit kaachiel kod oduok piny gowi ma piny Kenya kawa inya to kowuok e pinje maoko. Wang'eyo ni kinde ka kinde kosesom budget tiwacho ni budget nitiere kod deficit makama matine ni wacho ni omenda makamano winjo be ni ng'iyo kaka inyalo yude. To yande gazeta no kondiko ni piny Kenya nyaka sani biro bedo kao hola mano maderom trilion 5.9 e thuolo mar mano mar hik omenda 3 mabiro e wechego mago mag hola kaachiel kod auditing kaka sirikal tiyo kod omenda mar adona chak kodi wakili kanyo to kaka achiel kuom gigo manitiere 10 point agenda osechopo e yo machalo nade. Mago are some of the areas ma awacho ni President William Ruto gi Broadway's government osetimo gik miluongo ni revolutionary or transformative interventions. Because Kenya
ne odonjo over the years. Kenya osebedo kukawo gope mang'eny ma wachalo ng'ama okawo gowi mar bank, mwakawo gowi mar cooperative, mwakawo gowi mar Fuliza, mwakawo gowi and so on, nyaka mag Tala. Okay? So ochopo kama ok wanyal kawogi sustainably for a long time to bendo bi bandhowa. One of the things my President William Ruto or make sure not timo is to restructure loans mawango, so that Kenya obed gi nafas bedo bed ni nyalo chulo loans gi in a more easier way ma Kenya ok nigi pressure. But at the same time, the other most important and fundamental thing, and for the first time under broad-based government, why you do innovative ways, mwanyalo bedo gi dongruok mokwa medo kao loans madongo. And therefore, President Nyowacho nyoro ni Talanta Stadium wagero ka without the kao loan oko. Okay? By simply ng'iyo ni wan gi sports fund, mabru produce pesa for the next 15 years. Pesa gi wa commit, emwayudo go local amount of money gi investors mogero nwa Talanta. Kochako ng'iyo the revenue mabru wuok from tourism trust fund. Sani gero go boomers of Kenya. Okay? Ka ochako ng'iyo the locally available money, kanyo chagi increase savings mag workers NSSF. Through that, negotiate the NSSF and other local, funds. Masani igero noa rironi Naivasha Road. And then, establish the National Infrastructure Fund. Ma owacho ni city funding ne work from privatization mar parastatals wa. And therefore, in a local pipeline, through privatization, more major Kenya opportunity, so that it is the majority shareholders in Kenya. You do 1.6 billion Makoro Kete infrastructural fund, so that local and other investors can now come in. Kenya Okocha Komedo loan. The loan book Marjo Kenya, but development Dikimbel. So Anyalo Tigo Kawacho, this is the president. Mose come up with strategies and plans. Make sure anyone may develop without putting more pressure on taxpayers, without medogowi and without medo taxation. So that one, we should celebrate the president. Aneno kama danjirangi ekidema iloso madanja ken intere kod paro mane kapok odhi yoyo madundo gisane sirikal ne osingo kende bwa agenda par madicho nowach ni gibo bedo ka gitimo audit ka achiel kod duoko penya mano hola ma ikawo kowuok e pinje maoko. In koro kagori be paro ni thuolo mano mar higa achiel koro nyaka ne chuo kogno agenda apar madite pachoka bende sirikal osetema diera timo audit ka achiel kod duoko penya gowi ma piny Kenya ko kawo kowuok e pinje maoko madanje. Erokamano Joyce. Okay, gimoro inyalo wacho. Mokwongo ahero gande ajimi kabisa Orengo, governor Masiaya. Kech nitie gimoneno ma samoro wan okoni. Orengo ka wuoyo to koni weuru ng'iyo kawuono, ng'iuru kiny. Iwinjo. Nitiere mistake manyalo timore kawuono to kiny President William Ruto onge. Kiny wakili onge. Iwinjo. Joma dhi bedo gi effect ahinya gin wan kaka kijende. Telo makiny kata generation makiny. Gowi ma sirkal oseolo nyaka ne donje osekadho so far wantiere gimoro trillion 12. Mano en 65% mar GDP. Ose exceed the IMF recommend. Ose exceed 50%. Iwinjo. Koro gima sirkal dhi timo mondo slash kato balance the debt ma wantiere godo e Kenya ka pod ok ang'eyo. Mano mokwongo. Mar ariyo wantiere gi debt audit. Pok obedo public. To mano gima aparo ni king'iyo interview mano Jimmy nigo chien ka. No explain gigi kabisa maber. To sirkal pok owuok oko mokono jo Kenya ni debt mwakawo en kama watiyo gi kama mano audit. Mondo jo Kenya te nyaka ng'at mantie rural ma samoro ok nyal donje online social media mondo access gimoro amora nyalo bedo gadieri ni pesa ma iolo ma kiny ochul kata gi generation mare tiyo kama. Iwinjo. Dr. Abdul. Aparo ni managing debt mar Kenya we are doing very well.
But let us tie it to fighting corruption and wastage. Because my kama pesa dale. Because what we need to do any mono me wakab corruption wastage chakwa se kabe then we'll have money moya to low debt. Penjo enni to wuodh kedo kod mibadhi to chopo kanye bende. Now magi endi gik madhi mbele. Sama koro wantiere kani endi gik mang'eny timore. And I sit in a council of public university. Nitiere gimo sani digo mbele miluongo ni zero fault audit. Ni audit mwachiwo onego bed ni en gi zero fault. And some of the universities I'm glad to mention say ni almost 30% or near that line. The trajectory biro joma moko mapod ni oge betimo nade bende biro. Wastage. There are a number of meetings mane sirikal timo kata mana njidhie utende madongo things like that. Anyisi ka wacho kata wakil ni kaindi for the last 2 months wasebedo gi meetings adek gi head of public service. These meetings, virtual meetings. Out of those numbers, these are things where is more cab godo wastage. Some of us say cab wastage. What they maber. The conflict of interest bill. Biroka. Nikech magi kuni manaji jok manie kata boards kata councils gendi tiye bedo gigini kata corruption nyayo. Sani endi the conflict of interest bill o se engi manitiere ma wan wa sign every now and again. Omi magi gik masirikal timo kwa digo mbele. Once we have a pool of resources more saved on those corruption and wastage of resources, we are able to pay debt. In fact, some of the things, those are some of the things manitiere. But again, the government has also been managing exchange rate. Mane and 160 something, sani kure 128. Magi endi niso ni kitingeni debt wakao gi foreign currency. This foreign currency, the moment more we are able to now curb the escalation mark the foreign currency, that means ni one get some resources to manage all these other things. So magi ngi matimore. And again, korosani wado wuke debt more kaoko to internal. Emomi winjo ka wakili wacha ni the National Infrastructure Fund, because most of the debts more kao, most of them are for infrastructure. Ni neno ka koro jokadani koro wagolo oko makoro the airport the team that's the first pilot project pesa ni gitie ma nyiso ni koro debt mwadwa ka oko ni wale mite sam wale mite ni endi mamoko ka debit ni wang'iyo kaka watimo ngo wachulo, and we have done very well. Kude mano nego beni ni wabedo mentioned among the 6 countries ne waponyoka maber just because of the prudent management of resources gik ma sirikal mar His Excellency Dr. William Samoei Ruto osekelonwa. Omiyo I'm very confident ni going forward nyithiwa maber mang'eny dhi bedo gi nafu. In fact, mane momiyo kata koro sani endi ido ka koro almost 2.something million people mane ni bracket mar pay idhi migi rebate moro matin mondo mi gigo tim nade obed maber nikech koro piny chako nyak. Ai wakila ngeni nitiere kapok imedo matin ngisa ni wadhi yoyo moro madundo sani ka waduogo tibo bedo kikwanye gi kanye Nyakwara Mugia Jwang yena mar mondo mi wakaw yoyo madundo gi sani med chwalo ote magi kokale yore waduto te mag tudoko kinyi makawuono ote magi benda bo bedo kasomo kikidhi mabor. Woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nyeri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Machiegni Nyakwara Mugia Jwang chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito kichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara.
Alafu tich adek Nyakwar Makajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, Nyakwar Makajwang' Friday and supuzo wake. Sa par gidaka paga big nyaka sa paga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. E chuny oganda wa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo. Nyakwar Makajwang' machiegni e tielo mar ariyo kendo mogik e twak maro e chenro mar Upiny Okinyi ma kawuono, kama twaka kotudore kod winjruok mano mar duond bura mar UDA kaachiel kod ODM. Odiochieng' manyoro nogolo ayanga report mano mar agenda 10 madito, okang' ma sirikal osegoyo mar chopo kare. Moko kuom gigo manitiere agenda 10 madongo. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek, antiere kae kod wakili Joshua Nyamori, antiere kae kod Dr. Abdul Ramadhan Odhiambo, janon siasa, kaachiel kod Tom Madanje, janon weche mag siasa. Wakili nitiere wach mana ng'isi ni Mark. To kapok iwacho Mark, pok iduoko na pok iwacho wach mana ng'isi ni Mark, nitiere Fredrick Osuru, ong'isa ka ino yawre Joyce mosna jotelo e studio, aluwo kendo amora kaka gitwaka. Winjruok mar UDA gi ODM to ok rach, mak mana ne jotelo nyaka bed gi goodwill. Jotelo nyaka bed gi goodwill e winjruogno. E wach affordable housing to penjna okil Nyamori. Ere kaka sirikal ng'ado pes jopiny, ma bende thoth jopiny ma ing'ado pes gigo ok bi yudo udigo. Udigo bende ichako iuso ne jopiny. Kara pesano dhi kure? Alfred Osuru, aluwo chenro ka an Dandora. Wakili. So I did okay. But first let me medo gimane daktari owacho. And ni kaka serikal ose fight corruption. Okay? Ingeni serikal ne machon, ne wacho mana ni corruption will end. Zero tolerance to corruption. To gima gitimo mondo gi end corruption ni onge. President William Ruto, rather than go koko, ose bedo ingeni nyalo paro ka President William Uhuru kinyise ni the government is losing 2 billion shillings every day. To wacho ni sasa mnataka nifanye nini? Okay? To President William Ruto to chung to wacho niya ni mokwongo pay bill ni moja. Okay? And wado Madanje maja ICT understand. Ni immediately man wacho ni pay bill ni moja. Manyiso no kinya chulo gimara man serikal through over the counter or kinya chulo to another pay bill to kinya chulo to another bank account. Pesa ma serikal no move from serikal collecting 50 million shillings every day to right now Iwacha serikal is collecting over 1 billion shillings every day. Manyiso ni 950 billion nyo en pesa manyo lal manye kwalo. Okay? So kichaki neno one other area ma serikal osebedo kala lale pesa en wach mar procurement. Ni mondo yud procurement ma serikal nyaka bed ni ng'e ng'ato. Ti konyi gi ndiko kalatese go kata kanyo useloso kalatese musesoyo tichaki dhi gologi mondo ondik ni mari maber mondo in ma mondo yudi mondo mi joka asoya. Okay? President odhi owacho gima ne Kenya osewinjore and ma kendo gima Madanje nego beni understand molowa kechen gir IT ne jo Kenya osewinjore several years ago in 2018 no ne wabedi gi gimi luongo ni EGP.
okay? Mondo wabed ni wanyalo bedo gi footprints mag procurement process from the beginning to the end. Nyo bedo resist to president nyo insist. Masani all government procurement timore through the EGP. Through that system, gidino ne joma nyok chama soya. Ineno ka wach mar asoya mandara sama adonjo ka ayudo ka ne ntie report on wach mar NTSA. Okay? NTSA mondo wa reduce asoya manie ndara. Ndalo moko Uhuru Kenyatta notemo golo police e ndara no ket jo NTSA ni mondo manage ndara. Tinyalo paro ka police no wuok mo sabotage. They had to, concede magiwe mondo police odoge ndara. President William Ruto intervened through system by wacho ni okay, gima wadhi timo. Koro ngama dhi timo gini e ndara onge. En ni ki overspeed ti yudo notice ni mondi chul within a period of time. So it is convenient to Japan, it is cheaper than chula soya, and it is a way man stopping Jumachama soya. Okay? So what I'm saying ni President ni chimoro ko wabro bet piny ni mondo wandiki historia mar Kenya. Wabro pare kaka President mano transform systems. Momiyo cost of living odok chien, omiyo wach mar corruption odok chien, omiyo weche mag debts waduko chien. The other thing me penja weche mag affordable housing. En wach mar affordable housing. Gima dwa na nyise ni affordable housing en gima wan kaka jo Kenya ne wawacho ni e katiba ni ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi ratiro mar ot. Okay? Gimar thieth, gimar gimochamo. Okay? Magini ne waketo e katiba. Kani wasekete katiba, the next question is duty bearer monego make sure ni gini timore en nga. Duty bearer en sirikal. Okay? En sirikal to make sure ni jomok nyal nyaka bed gi ot. The next question is sirikal nyalo make sure ni mondo tim nade. Being in the housing sector, I understand the history. Ni for instance, National Housing Corporation was set up in 1957. But all these years, the National Housing Corporation to called the private sector provide ute to ute gi ng'enygi gin ute must serve only 5% mar the population because of the cost of construction, but at the same time because of the cost of financing kaka Dr. Abdullah Wach. So one of the things Serikali ni nyotimo was to resolve the cost of building houses. And the cost of building houses ni or resolved by making sure nikoro ute ne joma were affordable housing jomo dhier wadhi timo in government land. So kwa timo gi government land, the cost dok piny because the cost of land bedo zero rated. Secondly, any taxes mane bedo charged ng'eny gi ogol. Okay? So mano bo duoko the cost piny. Then thirdly, any mondo sirikal nigi options ariyo. One, any mondo we private sector mondo gedi, to private sector ka gedo to gidhi holo pesa from bank, which is going to be expensive, and therefore only a few people can pay. Sirikal oamua, the other thing, any sirikal mondo ka loan, mondo tim goma. Sirikal had tried all these two, it failed in all these years to provide housing, especially for the common man. So the option Maserikal or new opt for, which is another innovative initiative, and one joma nege mshara, at least one gigi mawayudo. Tuntijo Kenya ma onge go. So one mondo ngadua because mondo serikali timgi moro manegi majo penyi and that is allow me to finish. Allow me to finish. And 1.5% my salary marwa to employer begolo 1.5% to augment that igolo mondo olos fund ni kose lose to fund ni emagero udi. Okay? To kose gero udi to ute ko chiu kondelo mi chiwo nono. One, value ne jok be appreciate. But secondly, the demand serikali ok nya meet. So serikali wacho ni ibro chulu utege to pesa mobedo collected pod dhi e fund ni medo expand fund ni mondo medical gero ute moko, but at the same time the amount of money michulo is reduced,
and then imi a long period kamane banks demand ni nyaka inyiew hot cash kati inyiew through an expensive mortgage mar 5 years sani imi a cheaper house timi 25 to 30 years mondo ichule makata kichule mi retire to wuodi moro dugo yudo tich kise retire to wuodi no pod endelea chulo odno. So in many ways it is cheaper, it is many ways utegi are affordable. Ajomoko complain ni dak gine jomo yudo. Adwani kudhi Mukuru, tibro yudo ka jo Mukuru emo yudo utego. Kidhi internet idwar gine mar boma yangu. Kidonje website mar boma yangu, to bro mi chance mar register. Kisa register, ti choose ni dwar ot kanye. Now depending on jomo apply, for instance sani Lumumba Estate igero ute 2,800. Tinya yero ni jomo biro apply ni dwaro ute Lumumba Estate gin ji 10,000. So through balloting, gibro make sure ni ji 2,800 yudo, to jomo dongi podi biro nyisi ni another project dimbele Kanyakwar. Okay? So ginyalo temo Kanyakwar. Ko kamar Kanyakwar biro bedo no ruru, tinyiso gini another one what the team but dala gi madadi chiru mi wacho ni dala uchana gani awasi mori the team awasi okay, so that inyalo tema awasi. So and pesa no kochopo point me feel ni inise pero kichudo where that tax, but jomo said register koro chulo for ot to I delay mo kido ot ti feel ni pesa ni idware mondo dhi ged go dala. To put in apply mondo duk ni pesa ni mondo dhi invest elsewhere. So it is still a saving. Ilero kanyo makare nya madanji chalo ngama nitiere kod wach ka achiel kod Abdul madanja chakodi. Antie kod wach. Nitie kuma akilo mulo kama na gombo kabisa munda wuoye. Gima timore Kenya ka nitiere ng'at moro kamoro. Mowuok wacho ni nitie ng'ani ni rach. Pesa donjo ka incorrupt. Koro pesa gi adwano donje agula di. Achiel. Iwinjo. E-Citizen. Pesa tek kata sani ka renew license pesa na 3,000 no dhie E-Citizen. Penjo maduong' en niya, E-Citizen onego bedo manage gi ICT gi Treasury. Ng'ama manage E-Citizen. To pesa ni. Auditing mane matimore pesa ni dhi kanye. Mani gima chanda kabisa. Ingeni onego bedni wabed motang kabisa. Wanyalo bedo no chiugo kinyo dhi tiyo to tiyo ne ng'ato. Kech ingeni mondo miya control, the first thing ma dhi timo en ma in godo na mai. Kase mai mo bedo fukuno. Tadhi kone ne tim kama kidage timo kami, keteme kami. Mani gima timore Kenya. To mani gima dhi timore Kenya. Tegi mo se donjo nyaka NTSA. Gima ngane fail to understand. Ada feel no wuondo wa kecho ng'eyo. Enja ICT you understand. As I explain, ni E-Citizen ogolo government revenue from 50 million to 1 billion. 2 billion. Yeah. So ka revenue nya wuok from 50 million to 1 billion to approaching 2 billion. Okay? Which one emani kwal? Enemar 50 million cha. Koso en makoro expandable. Secondly, en kaka ja ICT. Ongeo ni ICT nitie ga footprints ICT. I'm a layman in ICT. But the little that I understand, any ICT nitie footprints makati ruch manade. To pod experts nyadwaro matimre nade. Mayudi. Okay? And E-Citizen, any innovation you would luo moko emano biro together mochako. The PS Marane, PS Ochieng, be mana woody luo. Mago are part of the involvement. Manachono kwenya bedo involved in managing resources work. And you just need to, as a citizen, manage IT expertise. Mondo they call auditor general, mondo audit that process. Mondo make sure you improve the system to you. So we cannot throw away a system. Momedo Kenya muando, mota mojuku kuelo, mondo wadok back to the manual system, manager wakwala. And especially you as an ICT expert, should not advocate for that. Niyo nego bedni ne wawejo moko timo ji mang'eny rather than time in a system ma watewa nyang'eyo ni ka wuono sirikal oyudo pesa di. Dr. Abdul. Madanje di manomi madanje di school to pok ang'eyo we are moving to the digital world. And, so that is where we are. Anything manual ma wacho go endo
those were the avenues ma corruption, and those are the things ma the current government deal godo mondo mi wasil all the loopholes. Kanitiere kama like en manja IT, kanitiere kamoro magineno ka gini pod nyalo miyo wa loophole mo matin. We are open. Let you come forward, advise us, then we see how can we improve on that system to be so much watertight. As for me, now I know it is watertight, but I know watertight man say gikeno podo kodomo. I don't know chako bid more. ICT guys come forward moniti monad monuti konyo. Mane mo yene no kakuru kata mana kama wacho the e-procurement. The e-procurement they kill a lot of things. Nikech kai kama ne yiro kakuru big and marsling apart to be procure for single fadiwa alifachiel just because ni mane kaka ginetem. So the government talk about the fair price. That fair price no and give money a public domain. Nikech ni procurement kacha ngat nyalo dhi ma audite ma check ni to gimo supply ni wan mane watenda ngamo yude to yude nango oyude gi pesa di. These are things meant, but these things were shrouded in secrecy. Omiyo gik mang'eny gendi, that's why we are talking about innovations ma sirikal osebiro godo will take us far. Will take us far. In fact, kata ngama biro kawo loch after 2032 biro yude mayot kabisa. Jesi ngegi motimore. Technology modhi ober to en gi challenges mang'eny. Mokwongo integrity mar. How sure you no bedo secured? One is the first thing. To gima chanda ok en technology kata lony. En ngama manage, obedo manage na. In fact, onego beno bedo manage docket mar ICT. One is one thing. Monego benetim gitresha. Ngama manage e-citizen. To how sure we ni secured? Kata data mimiwa gin hot air koso gin the real thing. One is one thing. Ere kaka one sure na. So ICT ber rach maloyo receipt maninde konwa across the counter to jomoko loso margi to so pesa ufuko. Shida biro nekech obedo manage one person. Are you not I would be comfortable ka madanje kaka an ICT expert. Nyalo nyiso wani ICT ni ober to wa strengthen kama. To konya bet ni odwani wa wait gik mose los mabeyo ma understand molo. Aparo ni gima bade jocho ni to en ngama control server. Mano mar e-citizen no. Now mago Ingeyo. Not nira. Ni gima be mit na kaendi ni madaje wacho ni ngata chiele ema manage. Idwani obed manage gi jipradi. What kwa we mano it means we are going back to the manual system. Magani one is ni corruption ni obed spread. The manual system wadongi dako chiko kende to tieko twak mar okinyi makawo to kwanyal tieko twaka kapok walose safar mano mar loso riwruok mar siasa e kind duond bura mano mar ODM makachiel kod UDA monyalo wacho no odiochieng' manyoro nogoyo okang' machielo to kakoro winjruok nosebedo ni bobed ka iloso aput mano mar ji ang'wen aput mar ji aboro goyo mos ji aboro gi ji ang'wen wuok e ODM ji ang'wen wuok e duond bura mano mar UDA adana chak kodi madanje mana mapiyo piyo kapok watieko twak mar odongi daka boro koro ma wanyalo wacho ni osechak los riwruok mar UDA gi ODM motelo ne yiero mar higa mar 2027 kosen nango nikech owach ni bobedo ke ing'iyo manifesto ma ODM nitiere godo kaachiel kod UDA to kama winjruok ok obede tichwalo report makamano ne jatend piny Kenya kaachiel kod Oburu Oginga mong'e ni onogai mar ODM madanji. Mokwongo Joyce adwa wacho ne jopiny ni kano jatend ODM Raila Amolo Odinga gi ker mar Kenya Uhuru Kenyatta no bede riwruok mobiro gi broad based government gimoro achiel mano Raila wuoyo masika winjo kendo asika dok arifa kuome. Raila nowacho ni broad based government ok nyis ni UDA gi ODM dhi biro matikanya kata dhi join matikanya iwinjo to nitiere jomoko e ODM mose hijack ODM gidwa riwo gi UDA. Mano no ken dwaro mar japiny ema chando jogi gi governor Masea James Orengo. Kech James Orengo ong'eyo kaka broad based government no chakore to gi intention mar broad based government en mondo no konja japiny iwinjo to kuma koro chopo imanya pitch ma ji aboro mondo mi obed piny mano koro onyalo benefit jotelo kende to ok jopiny. An gima nyalo kwayo mondo mi wadog wang'i jopiny wang'i ni 10 points agenda gi gibedo implemented wagike percentage makama kata ke 90% from there koka wang'i weche mag riwruok mar ODM gi UDA.
Dr. Budul in korka kori chuga put mano mar jokanyo aboro kata mar jolonya madhi telo ne tayo twak e kin ODM kaachiel kod UDA to parni kinde ma giduto timore winjruok ma kamano nosebede to ang'eyo ni wanyalo wacho ni kachiwo ranyisi higa mokalo higa mar 2025 kinde mane indiko agenda 10 madongo wang'e ni jagoro mano mar ODM Edwin Sifuna emano telo ne somo gino to dichieng' manyoro noonge kata romo mano mar kanyakla mar ODM kaachiel kod UDA kinde makoro twak ma kama iloso mano nyiso ni joma ne nitiere kacha kende ema koro dibede mesa kod UDA to joma moko mag ODM mane onge kanyo gin koro ginoko kosango matimore. Ing'eyo adwa ni japiny ong'e maler ni riwruok mar UDA gi ODM nyicho chakre chien kacha koro ena work in progress at every other stage nitiere gik moko mabiro mondo mi gini wanyae odhi gimoro maka kinyo wuok to product mare en product makamili. At the same time, gini en gini ne coalition of the willing. Ok chunu godo jik. Inyalo kata bedo as a family to ka nitie nyithindi moko mabalo bende nitie moko mantie miye godo tie gik minyalo timo ang'o minyalo timo. Omiyo jok mano dhi kanyo. Jok mikwano nyingi go jomoko nowacho ni gin gik ma kamago ok gitim nade. Ok gidwa bedo nikech ne gidwaro ni the 10 point agenda kano gik tarik 7 to ne gin gik mosebedo concluded gigo setimte man to wan ne wang'e ni mago gik mok nyalo timore tedi chiel koro miyo kage ne ginoko to en ni wan kaka UDA to ne wan houseful jo ODM bende ne nitiere omiyo jo ODM ka osemigi ni nafas mar ji ang'wen wambe wan gi nafas mar ji ang'wen gi kosedhi romo to wabiro bedo ang'eyo ni ji ang'wen ok nyal tamore out of that jok manyani nitie bura kae chande mano chopo kanya ne ji ni bura mano ji biro 353 out of 348 ne ok en gima tin omiyo nyiso ni the government to watch and the government mar ODM UDA coalition. Wakili an be adana rewra gi madaktari wacho ni bura manyo ogo KICC nyo nigi overwhelming majority mag MPs moa ODM gi UDA omiyo nyo gin gi quorum kendo nyo gin gi authority mar making decision mar taking forward interest mag membership mag parties go but at the same time gik ma nyo gi discuss kacha gin gik ma nyocha NEC to gi governing councils mag parties gi nyo sebet mowacho mowinjore ma jo ODM be wacho ni gigolo gigo kendo gitere NDC jo UDA be biro tero ne members gi jo UDA be ngeni chane gi an aspirants forum manjo ke aspirants from all over the country so gin gik ma parties ariyo go winjore but anywhere ma process motimore ntiga jomoko mabalo ntie tama ntie joma gin ging'iyo pingo okay and governor Masiaya en anyalo wacho ni en koro odhi koti ka en ng'ama gima wabro pare go kendo wabro ndike go historia ne ni en ng'ama pingo ok onyal wacho gima kama ilose gimigero ok onyal bete kama iwacho gimipingo kendo kanyo thrive kabisa so joma kamago wabro wene gi mondo gimed pingo nikech democracy ne wacho ni jomoko nyalo pingo to ka joma tino pingo to joma ng'enyo yie to duonde joma pingo be wabro winja but joma ng'eny gi bro timo gima gidwaro an aneno ka through this broad-based network jothurwa nigi opportunity ma participating kendo ensuring ni kibro los sirikal manyien to en sirikal manyoge gero kendo en sirikal miloso ka gintie kendo en sirikal magiyude lemo manyalo kendo giyude commitment mag development madhi thurwa so aneno ka the only hope ma wan go and supporting President William Ruto through the broad-based government and arrangement and ensuring that we are part of the system. Orengo, to kadwaro ni mondo wadonate ne jo Masawa. Mondo di okonyi gi ringandara. To dhia Masawa, wabro yudo governor, nti wi motegno, obro chung siaya, bro bedo governor. Madanje wodwa, Kisumu, especially Nyando Mathurwa, to one about 9.5%, 9.5 over 10 of Jowa support President William Ruto. So again, ni in okibibedo achiel from half over 10
mapod nyalo bedo ne piny. Aya, thuolo marwe madhi karo. Mano ka janeno amoro oro na ote kae. Onse kani Joyce, life has not changed and therefore stealing is still with us. Onse kani Nyamori is in the housing project. What are his prospects in the housing? Actually, the law has not applied evenly. We have a government, we have government officers staying in our markets. Why can't they change policy and build the houses in primary schools as it was there then at DCC headquarters? I think in this one a salaried person would be happy. Actually, the Kibera, Korokocho, Mukuru, Kwanjenga, etc. came up with no projection. Actually, the expansion fund collected has not realized any change. Actually, Nyamori, advise your government correctly. Mano ote, mano marjani no maru. Ingi sana ka wachumogi kawati kotu wakmaracha kodi wakili Nyamori. Ngani talk makamanga to kangato nyakabet gipache. But apparently in everything mwawacho wa back the evidence ni ngima majo Kenya locally. And ngima nyalo nyiso jothurwa ni one on the right trajectory. Ni wuth mane wachako 1963 kwa gero Kenya. Mane to no ne wangikore matin kane wawuok e serikal 1966 gi 1969 Kamboya Northrop to wasebedo ka wan oko all this time waduogo kama jaluo no chake nikech serikal mar Kenya ni jaluo mano chake ko ginga to gi Mboya ne jomotegno ka gigolo Kenyatta jela emomiyo ni yudo kaka no los serikal mar Kenya ti yudo ka the coat of arms ni mana gi tong to gi kuot gi gweno mane gin gik mane joluo ne loso go dala so ma dala wa ngama wawene onge wadonjuru ka wa make sure ni serikal ni okonyowa wa make sure ni serikal ni okelo development through. I normally take inspiration from a quote marang jalweny moro ma Israel mane luongo ni Moshe Dayan in 1967 mane kane gikonka Israel magichopo kamoro ni Golan Heights no chung mowacho ni we have come back to the holiest of our holy places never to be depart again. Omiyo joluo dok kama ne joluo nitie never to depart again. Erokamana inya wakili Nyamori. Dr. Abdul wachni mogika watieko winjruok mar ODM gi UDA sani ochung' kanye omedo tegno. Se wacho ber ni kama koro wantiere ni endi winjruok mar UDA gi ODM tegno kabisa, but more importantly adwani nyis jopiny ni kama wantiere ni endi wakao example mar His Excellency Dr. William Samoei Ruto gi party mare mar UDA in terms of consistency. Ineno kata kuma ne NADCO chakore wan pod wan intact, jo mane wan ge NADCO kujo chonde gintiere, koma ne wan jo Azimio ko chande manotingo Kalonzo gi Eugene gi Pia Wandai gini jogo boko sesa maratika one focused, and as days go by any gik moko itimo kaka dwarore mondo wakonyo Kenya. Aparo ni mano in terms of that. Mar ariyo ok nanga bedo studio kae to wiya wil gi jo thurwa ma jo karachuonya. Jo karachuonya sani endi joma ka wang chieng pitero jomoko kuonde moko. Agone joma majanga joma weche makamago yudo agone gi mos makende. To gima timore ni sirikal wasetemo tudore en mani pok adonjo sirikal te. To tong' nas donjo sirikal da biro gi sirinyo. To sirikal wasetudore godo nyaka jo Red Cross bende watudore godo mane gisekero jogi e ground. Ang'e ni kony biro machiegni. Wan bende kwa nafas mar chopo dala wabiro gone jo amos. Omiyo kama gintie ging'e ni Abdul mabendo ng'ere ka tinga malo. Apani ng'e nyingno maber kabisa ni mano nying ma ok adwani studio ka olale. Ni mong'ere ka tinga malo bende gone jogi mos ni jopiny kama gintiere jo karachuonyo ong'e ni an kodgi mak mana ni kara chien kacha nasewacho ni watemru dar ni mondo watemru dar chono. Omiyo ang'e ni kara sani endi gigo endo ok omako ji mang'eny. Jomoko nosekichore machien e weche mag floods mane timore go endo. Erokamana inya Dr. Abdul. Madanji wachni mogik watieko. Wasiro kamano Joyce, mokwongo adwa wacho ka ni wan be wadhi golo report maro 10 points agenda report maro kwase golo wadhi pedho mesa jopiny koro dhi nono. Mar ariyo adwa kawo thuolo ni mar moso jonyando te kendo duoko ne giero kamano especially jowinjo duto kuom kawo thuolo margi mar winjowa. To adwa kwayo ahinya to jende mawuok e nyando kochakore Ahero, Awasika mondo wabed kod horuok arita kwe kosebedo maber. Takwayo jende mondo mi at least ang'eyo ni piny tek samoro ngima tek yudo yor yuto nyalo bedo matek, to akwayo gi ni mondo wabed kod horuok waket arita kwe
waket gweng' obed maber, insecurity osebedo marach ahinya ero ka kata gweng' winjo ni ji onegi kama to gin rowere makiny. Wadwaro gi kiny kendo wakwayogi ni mondo wahore mos, to wachaka kwayo jorit piny chive ma wuok e nyando mondo mi wuogi oko oluong Kamkunji wuok kod jopiny mondo mi ong'e kuma shida nitiere. Otherwise aduoko ne romo gi station TV erokamano kendo ang'eno obro rado mang'eny. Erokamano ahinya Tom Madanja. Aneno ka Kevin Albert Okongo bende ng'isa ka ni Joyce good morning. Wacho na mor ahinya ka winjo twak e okinyi masani mitayo gi jolony mamalo. Ng'isa kanyo na mor kaka wakili Nyamori kod Abdul kolo 10 points agenda gi kukuge. Wacho ni thoth jowa ok ong'eyo weche mag riwruok mar ODM kod UDA, to ka ok idhi kaka wakili Nyamori gini timeno to yot mar winjo yudore ber biro mbele. Mago mana moko kuom ote ma Nyakwara Mugejwang' ochwalo ne Nyakwara Mugejwang'. Agono erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka e giko mar twak marwa. Erokamano ahinya wakili Joshua Nyamori, Dr. Abdul kachiel kod Tom Madanji kuom kawo thuolo maru mar chopo studio ka. Nyakwara Mugejwang' wakawo mana yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jael Lieta. Uriti masani nyinga Joyce Oduor. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine, mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration, to wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yo